wanyalo wacho ni ghost. To giwacho ni gidhi kawo ondamo mager ne jopuonj mosebedo ka timo gimiluongo ni maketo joma onge mondo gicham pesa sirikal. Giwacho ni jopuonj machalo kamagi kata jotend jopuonj machalo kamagi mokwongo inyalo riembgi e tich, mar ariyo idhi gogi transfer, inyalo golgi kumoro achiel iterogi kumoro achiel, moko be inyalo timnegi gimiluongo ni interdiction. To king'iyo gima sigana ni wacho en ni nonro ma kamae gitimo mondo ging'igo kuonde manitiere fuok kata gaps mondo gimed bero somo e pacho ka. Gidwa ng'eyo ni to ni sikunde adi man gi jopuonj adi to sikunde adi ma nigi rem mondo kuonde mantiere rem go gitere jopuonj. Ka koro sani nyaka sani iwacho ni nitiere omenda ma koro osechwal ne skunde, iwacho ni en omenda madirom bilion 16, mano omenda ma osechwal ne skunde. Kata kamano nitiere bilion 7 ma koro podi pok ochwal ne skunde, matiende ni pod omakgi e kinde ma koro pod itimo nonro. Bende aneno koyang ka nokwan mag skunde mag primar, mago madirom 3485, miwacho kanyo ni mago skunde mag primary ma nyaka sani koro pok oyudo omenda kowuok e sirikal mamalo. Kaluwore ni skunde ma kamago, moko kuomgi ne ochwalo data ma ok ni kare, ka moko kuomgi wacho ni 719 to koro nochwalo files ma ok ni kare, mago mag agulu mag bengi mowinjo bed ni chwale omenda magi. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mano mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka Ramogi Ojwang nyalo somo matut mar mondo mi oyangi. To migawo mar somo bende osebedo ka yango ni deko e chwalo omenda ne skunde nyaka sani koro biro kaluwore ni nitiere moko kuom skunde ma ok chwal kata ok yang kwan jopuonjre ma gintiere godo makare. Iwacho ka en atamalo 70 mano mag skunde, iwacho ni mage skunde ma iwacho ni that have had their data verified so far, matiende ni mage skunde moseyangi ni gintiere kod kwan jopuonjre adi. Koro nyalo bedo ni mage skunde ma oseyudo omenda maggi. Adwa nadhi it gazet mar 5 mano mar gazet mar Daily Nation, podi mana wechego ma otudore kod somo. Nyaka sani koro riwruok mano mochung' ne jopuonj e pacho kae nyaka sani koro giwacho ni SHA medical cover ok en gino makare ne jopuonj e pacho kae. Wang'e ni ogirimiti mano mar miyo jopuonj cover ma gisebedo ka gitiyo godo biro bedo ka rumo tarik 31 dwe mar 11 higani, matiende ni owinjo bed ni koro iketo gi ayanga e riwruok mano mar SHA. Kata kamano riwruoge mag jopuonj osebedo ka wacho ni SHA gin ok gidwa tiyo godo kaluwore ni nyalo kelo negi ng'ikruok ma koni kod kocha. Barak, Ing'e ni mae wach mosekelo weche mathoth e riwruoge ma makedo ne ratiro mag jopuonj. Mano iluongo ni KNUT mar ma otelnegi gi Secretary General margi Collins Oyu to gi riwruok machielo motelnegi gi Akelo Misori. Akelo Misori. Ing'e ni tich abich mokalo jatelo mar duol mar mandiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei nyocha obedo e bura gi jotelo gi kendo nobedo gi e bura ni ne nitie jotelo mag sirikal bende mane giwacho kaka jopuonj koro kachakore dwe mar Desemba onego bed ni okumba mar thieth machako ritogi en okumba mar SHA koro ka giwuok e minet mane gintie. Ma okelo fwere kendo king'iyo it oboke mar 5 ni sigana ni wacho ni Collins Oyu owacho ni gidhi bedo e bura maduong' mondo mae wach ma ging'adi nikech nitiere weche mathoth ma pod ok giyie godo e okumba mar SHA nikech ywak kendo ng'ur osebedo ni SHA ok ti maber kaka koma ne gintie kocha mar minet. Ka nyaka sani kaluwore kod wach ma bende koro ondiki e gazet ma kamae, ondiki kae ni mano jagoro mano mar Kupet Akelo Misori e kinde mane oloso kod gazedni mano mar Daily Nation e sigana mondik kae kod Mercy Simiyu. Nyaka sani koro wacho ni nyalo bedo ni gologi e okumba ma gisebedo ka gitiyo godo sani ka gidhi e okumba mano mar SHA nyalo bedo ni nitiere weche moko mag siasa manitiere iye. To magi duto timore kata obedo ni sirikal ok dwa ng'iyo ni to gin achiedh nade mage mane gikale okumba okumba mane gitiyo godo mabiro bedo ka rumo tarik 31 dwe mar 11 higani. Kata kamano giwacho ni winjo bed ni sirikal ng'iyo ni to gin achiedh nade mage mane gikale cover machon ka koro pok oketgi e okumba mar thieth mano mar SHA. Kata kamano wageno ni bobed ka ing'iyo weche ma kamago matut kapok oket jopuonj e okumba mar thieth mano mar SHA ma nyaka sani osebedo ka tiyo e pacho kae. Adwaro adog chien wadhi e it gazet mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation Barak. Nitiere sigana moro mano mako wang'a kanyo. Ndike kae ni Scotch stretched hidden cost of heat stress to Kenyan workers. Kaka liet mathoth e pacho kae, sani koro miyo jo Kenya ok nyal tiyo kata e yo makare. Sigana ma kamae en kotudore kod wanyalo wacho ni report ma ogol kanyo kod World Meteorological Organization kaachiel kod riwruok mochung' ne wechego mag thieth e piny ngima, mano World Health Organization. Ka report ma kamano noyange kaka climate change and workplace. Nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod liet manitiere, ahinya ahinya te gwengego motuo e pacho kae. Wachore ni chieng' rieny kochop saa abich mano mar onyango to chieng' rieny ma ji ok nyal kata wuok oko. Gino ma koro duoko piny kiwango kata nyalo mar ji tiyo e yo makare. Barak. Mae lipot malich ahinya kata mae lipot ma koro onego bed ni dhano ng'iyo kete wang'gi kabisa nikech en lipot ma omulo ngima oganda. Ing'e ni iwacho ni chieng' marieny kabisa biro gi weche mathoth kendo biro gi tuoche. Iwacho ni achiel kuom tuoche kata tuoche mokelo gin kaka kidney failure. Wan gi tuoche machalo kaka nok mar pi e del kata dehydration to gi weche manyalo chando obo. Obo cha e kidney kose. Koro iwacho ka ni mae osekelo kelo midhiero kendo ka chieng' obedo ni rieny kama ma oko ma dhano ok ong'iyo maber kata onge gimotimie ni nyalo biro gi tuoche. To king'iyo bathe kae oketi ni dhano madirom bilion 2.4 e piny mangima gin ji makoro obedo exposed ne chieng' machalo kamae. To kendo king'iyo iyudo ni lwasi pok osebedo maber ka luwore gi weche machalo miluongo ni global warming. Ka nyaka sani bende iwacho kanyo ni ji milion 22.85 iwacho ni mage joma nyalo bedo ni nitiere kod occupational injuries higa ka higa miwacho ni kelo kod liet mang'eny, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni heat stress. Global productivity nyaka sani kata kiwango mar ji mar tiyo e yo makare sani koro odok piny, iwacho ni nyaka e atamalo madirom 2 nyaka 3 kaluwore kod liet mang'eny ahinya. Iwacho ni mano kaluwore kod per degree rise mano mar 20 degrees. Iwacho ni kochop kanyo higa mar 2030 iwacho ni heat stress nyaka sani koro nyalo, iwacho kanyo ni nyalo wipe out the equivalent of 80 million full time jobs worldwide. Matiende ni tije ma itimo chakre okinyi nyaka godhiambo kochop higa mar 2030 tije ma kamago sani koro nyalo rumo kata milion 80 margi nyalo rumo. Mago kotudore kod mana wechego mago mag heat wave kata liet mathoth ahinya manitiere pacho kae. Kiwacho ni gwengego mago mag Turkana, Garissa kaachiel kod Isiolo mang'eyo ni gin moko kuom gwenge makoro tuo ahinya e pacho kae. Iwacho ni kuro temperature en 35 degrees Celsius pile ka pile. Mano kiwango mamalo mar liet ahinya. To wang'eyo ni kinde ma liet koro ng'eny nitiere okenge mopogore opogore mijang'is ji mar mondo mi oritre e yo makare mondo liet mang'eny no kik choch chal mar ngimagi e yo moro amora. Adwaro wadhi mbele kod nonro mar gazet okinyi ma kawuono Barak. Wadhi it gazet mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro jood bura seyo duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission ni ok gisebedo ka gindiko e tich jopuonj e yo makare. Kaluwore nyaka sani koro giwacho ni nitiere jopuonj moko ma gichopo hikgi mano mar retire kapok ondikgi kata e tich e yo makare. Nyaka sani kinde ma koro odiochieng' ma nyoro wang'eyo ni duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission odiochieng' ma nyoro ne gichopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo kama koro gin ne giwacho ni oyo wan e kinde ma wandiko ji e tich to wang'iyo ni wandiko e yo makare. Giwacho kanyo kod dho ngere ni process margi en anchored e merit, fairness, inclusivity kaachiel kod transparency. Kata kamano adiera nitiere kanye? Ka adiera nitiere jopuonj moko mosebedo ka ywak ni waritaya to an pok ondika kata gi TSC to antiere kod lony mar arieya. Mano adier Joyce, king'iyo it oboke ni mar 6 King'iyo kamiti ma otelo ne weche mar somo manitiere jood bura mopogore opogore, ne giywak mokalo ka giwacho ni duol mandiko jopuonj ok osebedo katimo tije kaka chik dwaro. King'iyo wach mowach gi jatelo mawuok Homa Bay iluongo ni Joyce Bensuda, owacho ka ni onge kaka jopuonj moko dhi machop higa 45 to ni mano e higa monego bed ni indiko go japuonj mogik, to ni osechopo higni 45 to pok ondike. Ng'ama kama kare dwa ni mondo odhi ondik kuma nade? Kata king'iyo tipo mantie ka, en tipo mar mijumbe ma Lwanda iluongo ni Dick Maungu. Mano ing'e ni tich ariyo kanye nitiere gine kanye gin e conference mar teacher education Mombasa, ka en gi jatelo mar duol ma ndiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei. To bura manyo bedo kata mana bura manyo bedo tich adek en ni wajumbe gi wacho ni nitiere yo maler kata mana conditions kata mana chike monego bed ni iluwo kindiko jopuonj, to ni TSC pok osebedo kaluwo magi higni gi duto, kendo iyudo ni nitiere gimiluongo ni ok ging'i weche mathoth, kaka ok ging'i, nitie kuonde ma ok ging'i e higa, ok ging'i chal mar kuma chielo. Gisiemo duolni ni koro bed ni onego bed ni luwore gi chik mondo gindik jopuonj e yo makare. Ka nyaka sani bende kaluwore kod twak ma bende ne nitiere e kamiti mochung' ne wechego mag somo, nyaka sani koro giwacho ni ok en gino makare ka nitiere ng'at mane osidh kono kata no graduate higni 15 mokalo, tiyudo ni ng'ano pok ondik e tich, to nitiere ng'ama yando graduate mana machiegni to duol mandiko jopuonj e tich TSC osendike e tich. Giwacho ni gino ok en gima kare. Jaod bura ma Makueni mano Susan Kiamba en bende nong'iso migawo mochung' ne wechego mag somo kaachiel kod duol mandiko jopuonj e tich TSC mar mondo mi koro oti e yor ler mar mondo mi gine kaka koro ginyalo ndiko e tich jopuonje manyalo bedo ni no graduate chon to nyaka sani pok ondik e tich e yo makare. Wach ma kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', inyalo somo matut e it gazet mano mar 6. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo, it gazet mar 8 mano mar gazetni mar Daily Nation, Baraka. Jatend piny mano mar Malawi wacho kae ni it is a one term for Malawi president with Kenya ties. Jatend piny mano mar Malawi moyang nyinge kae kaka Lazarus Chakwera nyaka sani koro osebedo ka olando wechego mag kwe, kata kamano e yiero manotim e pinyno mano mar Malawi tarik 16 dwe mar 11 higani, duoko ma kamago nolando ayanga, kendo koro Peter Mutharika mosebedo e ng'wech mano mar bedo jatend piny mar pinyno mar Malawi e koro e jaloch e ng'we laro kom tend piny e pinyno mar Malawi. Chakwera nowacho ni obobedo ka o handover e yor kwe e maonge tulo moro amora, kaluwore ni osebedo ka olando injiligo mago mag kwe kinde mathoth, kendo wachore ni e kinde mane en jatend piny kochakore tarik 28 dwe mar 6 higa mar 2020 oselimo Kenya kae nyading'wen. En adier, ing'e ni sigana ni otemo tudo migosi Chakwera gi tudruok mare mar piny mar Kenya ka, nikech iwacho ni ne en ng'ama japuonj mar mbalariany to nopuonjo e mbalariany moro pacho ka, mbalariany miluongo ni Kenya Assemblies of God University mano yudore e boma ma Kitengela, kuma nopuonje weche mag injili kata mana weche mag Nyasaye kata iluongo ni theology. Ne en lecturer mapuonjo weche machalo kamago. To ni nyoro tok kane idhi landi ni Uyombe kod ma jago mane nochung' godo iluongo ni Peter Mutharika, to no owuok oko kowacho ni ooyo jothurwa, osemiya higni 5 atiyo maber to aweyo gi yor kwe nikech mano ema ber. Owacho ni gi dho ngere ni "I am fully committed to facilitating a peaceful transfer of power." Mano migosi Lazarus Chakwera ma otiyo mana tam achiel kende ka jo Malawi ok oduoke kendo kanyo ogombo ni mondo oduoke e tam mar ariyo. Haya, nyakwara Mugejang, mago weche motudore kod mano ng'we laro kom tend piny mano mar Malawi. Nyalo somo matut e it gazeta mano mar 8 mano mar gazeti mar Daily Nation. Ka koro wang'eyo ni Lazarus Chakwera no jahigni 70, sani koro oweyo telo ne ng'at mane gipiem godo ma jahigni 85 mar mondo mi omed telo ne jopiny e pinyno mar Malawi. Adwaro dhi e wechego mag siasa e it gazet mar 11 mar gazeti mar Daily Nation, Barak. It Lit gazet mar 11 aneno kanyo koket weche mag siasa mopogore opogore malo kanyo. Ondik kaka Kalonzo nyaka sani koro osewacho ni ok obi bedo ka ochopo e romo mabiro bedo ka timore mano chieng' tich abich ma en odiochieng' ma kiny. Romo mabiro bedo mano iwacho kanyo ni Jubilee Party Special Delegates Conference. Ka romo ma kamano geto mano mar yango jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i kaka jating' bendera mano mar Jubilee e ng'we laro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Iwacho ni Kalonzo kata kaluwore kod sigana mondik kae kod Ndubi Moturi. Sani koro yango ni Kalonzo wacho ni ok obi bedo kochopo e romo ma kamano. Nyalo bedo ni koro nyiso ni nitiere kaka opposition sani koro nitiere tungni moro matin e opposition kacha nikech kaluwore kod sigana ma kamae. Kalonzo bende koro lieko ni en kata invite malong'o nokoyudo mar mondo mi ochop e romo ma kamano. Erokamano Joyce. Sigana ni wacho ni mana kaka isewache maler, sigana ni wacho ni nitiere ywaruok maling' ling' e jotelo ma dwa ni mondo othul jatend piny migosi William Ruto oko mar loch. Nang'o? Nikech jatelo motelo ne duond bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni en nye ok omiye rwak kata nye ok oorne barua mar rwake e bura ma dhi bedo kiny. Mano bura mar duond bura mar Jubilee motelne gi mane osedhi e rutaya mano Uhuru Kenyatta. Duond bura no kiny yango keto ayanga ni gin ng'ama dhi peperusha bendera margi en mane en jatend migawo mar arita kwe mano Fred Matiang'i. Migosi Kalonzo wacho ni nye ok omiye barua maluonge e burano, to kata kamano ok one tiende mar dhi e bura machalo kamano, nikech e thuolo mokalo ka nye odhi oriwore e bura machalo kamano kata nodhi e buch duond burano, to nowachi ne nitiere weche mane ne chendo e doho ni ne gin joma ok ong'e kata iluongo ni outsiders mane nodonjore e weche mag burano. Migosi Kalonzo ne wuoyo odiochieng' manyoro kane en e log tich mar duond bura mare kata Wiper headquarters, kuma nyochiwe otiko mopogore opogore ne jochung' madhi laro kombe mopogore opogore e yiero madundo kata by elections. Kopogore kod mano, piny kanyo bende pod aneno ka nitiere weche mamoko mag siasa mago makoro mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Sani en bende koro biro kod chike moko matek ahinya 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 to ne jogo ma seche moko koro dwa donjo e riwruok kode motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro ochiwo siem ne jogo mawuok masawa mar piny Kenya ka koro wacho ni kik ginuo gino mane gitimo e higa mar 2022. Matiende ni otemo yango ni higa mar 2022 ne gidonjo e winjruok mano miluongo kanyo kod dho ngere ni naive. Kata kamano nyalo bedo ni ok ne ging'eyo winjruok ma kamano e yo makare. Sani koro wacho ni ng'ato ang'ata ma koro dwaro riwore kod gwenge mag masawa mar piny Kenya nitiere demands moko ma koro oketo negi ka. Ka koro wacho ni gwenge mag masawa mar piny Kenya e yiero mar higa mar 2022 ne gintiere kod votes kata ombulu milion 5.5. Kata kamano ogeto ni e yiero mar higa mar 2027 gichopo e milion 8. Karach to milion 7. Demands to turi kae. Barak. Joyce, mane en jatelo maluwo jatend piny iluongo ni migosi Rigathi Gachagua owuok mager kendo ochalo ng'ama koro oketo conditions ne jogo ma degomb dwaro kura kata ombulu mag jodak ma Masawa. Nang'o? Nikech obiro gi condition adek motegno kowacho ni mokwongo, kidwaro ombulu mar jogo ma e masawa mar Kenya, nyaka bed ni in bende jogi kumiaye oungi lwedo. Nyiso ni nyaka ibed gi gimiluongo ni genuine numbers. To mar ariyo, owacho ni nyaka ibed gi yo kata mikakati mong'ith mar tudore gi chama mare miluongo ni DCP, ma kik ibi abiya e yo moro kanyo mopogore, nyaka ibed gi yo mong'ith. Mar adek, to owacho ni nyaka indiki, nyaka iket andika kindiko maler gimidhi timo ne jomasawa mar Kenya, kiwacho ni an jomasawa mar Kenya adhi timo negi achiel, ariyo, adek. Owacho ni mae gitimo nikech e thuolo mokalo ne owuondgi. Ting'e ni weche machalo kamagi koro Owacho ne joma gin godo e opposition machalo kaka jatelo mar Wiper mano Kalonzo Musyoka, Martha Karua mar the People's Liberation Party kod mane en jatend migawo mar arita kwe machon maber sani gombo ni mondo odhi obed jatend piny iluongo ni Fred Matiang'i kata kod Eugene Wamalwa to gi joma moko. Ka nyaka sani bende aneno ka oweyo thuolo mano ne jatend ODM Raila Odinga kowacho ni kapo ni en bende odwaro riwore kode to en bende koro nyaka one ni ochopo kare chike ma bende oketo piny kacha to mana kosewacho ni target margi en yudo kwan ombulu milion 8 kowuok e gwengo mago mag masawa mar piny Kenya to mano riwo oganda dhot jo Agikuyu, Aembu kaachiel kod Ameru mayudore e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Mago gin moko kuom demands ma Gachagua owacho. Wanyalo wacho ni oketo demands ma kamago mar mondo mi 2027 kik luoke kaka noluoke tok yiero mar higa mar 2022. Gino manomiyo othiche oko nyaka e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Adwa ni wang'i ane machinglo kata cartoon mantiere it gazet mar 15 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kwadhi mana mapiyo piyo kwatieko nonro mar gazet. Machinglo ma kamano adwa ni wang'iye mar mondo mi wang'i ane ni to en ang'o matimore. Wanyalo relate ni to gin ang'o matimore to aneno koket pogruok ka moro ka adwa ni wayud machinglo ma kamano mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang'a bende one ane achiel kachiel e wang' jowi mare kanyo mondo en bende otiek ane gi wiye kata opong' ane gi wiye yo machalo nade. Wasewacho nitiere sigana mane wasomo mano kotudore kod kaka jatend piny mano mar Malawi obedo mana jatend piny kuom tam achiel kende. Kwang'iyo machinglo ma kamae Barak wanyalo pong'o gi wiwa ni to en ang'o matimore Barak. Aneno ka machinglo ni kinde moro mokalo jatend jatelo e pacho ka iluongo ni migosi Musalia Mudavadi nogolo dhok moro kowacho ni e bara mar Afrika ka ok en gima yot ahinya yombo jatelo mar piny madwa ni mondo ochak nuoye kendo kata jatelo magombo gimiluongo ni second term to wanene kochung' kae gi handkerchief to kwachak wang'iyo ing'eni gin tipo ariyo wachako wang'iyo tipo machielo to waneno ka E pinyno mar Malawi gima timore mano chalo jatend piny Malawi ma koro go oriti wacho ni mago gin iluongo nang'o prophecy kata gik ma iwacho ma ok gin adiera, lies, false prophet, matiende ni ng'ato nyalo bedo jatend piny e term achiel kende. Two term, iwacho ni two term Africa ministries koro noriambo ne gichiwo false prophecy kabisa. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo ng'iyo machinglo ma kamano tipong'o gi wiyi ni machinglo ma kamano maanisha ang'o nikech kwang'iyo bathe koni jatend jotend migepe nochung' kanyo ka en gi chir omor African president serve two terms. Sani to koro en bende obuok kanyo koneno kaka jatend Malawi go oriti kawacho ni mago gin miriambo inyalo loyi onge gimoyango ni nyaka jatend piny kata jotend pinje mago mag pinje mag Afrika nyaka ti e terms ariyo. Mita nitiere wach momako wang'i e gazeti mar Daily Nation kapok wakete tenge wang'i ane mar Standard Barak. Wach momako wang'a ni e ite mar 12 kuma ruodhi manene ondhi gi jonjore mag Al-Shabaab kuma nye giwuok oko kendo nye giwuoyo e thuolo mokwongo ka gin ruodhi ma koro idhi mi mich kata idhi ok dhi mi mich to idhi yang gi kata idhi dhial gi kaka jogo ma no onyiso chir ahinya kata tok ndhi manene ondhigigo. Mane nye otimore ka jatend migawo mar arita kwe mano migosi Kipchumba Murkomen kanyo odhi e limbe mare motimo miluongo ni Jukwaa kaka ong'iyo weche mag arita kwe kane odhi e jimbo ma Mandera kono. Ka moko kuom ruodhi ma koro ne wuoyo kanyo giwacho ni moko kuom gi chal mar ngimagi ne ok ni kare ma iwacho kanyo ni ne health conditions maggi ne ok ni kare ne onge kata yath mane ginyalo muonyo kaluwore kod chal marach mar ngimagi. Kata kamano giwacho ni ne gi survive kata ne gitony kowuok kuom lemo mane gilemo. Owacho kanyo ni gin bende ne gintiere kod kiondko kata kamano moko kuom gi bende nitiere kod dangni mag paro. Kata kamano en gino makare ni gikone ne owegi thuolo. Adwa ni wang'i ane gazet mano mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Aneno ka saa achiel osechopo, onego owinjo bed ni wadonjo e twak mokwongo ka welo osechopo. Aya, gazet mar The Standard mana kosewacho wach mano mi pek kanyo en insensitive. Aneno koket picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod picha mano mar obila Benedict Kabiru ma koro nyaka sani koro iwacho ni en achiel kuom obila manowito ngimagi e pinyno mar Haiti. Kaachiel kod picha mar familia mare. Min gi ywak matamra gi nono kaluwore ni wachno nomakogi kod buok. Sirikal ma pacho kae osebedo kawacho ni Kabiru nolal alala, pod imanye e pinyno mano mar Haiti. Kata kamano gima jatend piny Kenya William Ruto nowacho e romo mano mar United Nations General Assembly nomakogi kod buok. Kendo giwacho ni ok en gino makare ni koro wawinjo mana huma kotudore kod kata wawinjo wach kotudore kod tho mano mar wuodwa kokalo mana e social media kata e wang' jowi. En gino malit ahinya. Bara. Ing'eni anyuola kod osiepe mag obila iluongo ni Benedict Kabiru osebedo gi lit mokalo e dweche auchiel kata mokalo ka giwacho ni to nyathigi ni kuma nade, osiepgi ni kuma nade, nikech sirikal osebedo kawacho ni ooyo ne ogwenyore agwenya e mission mar kelo kwe e piny mar Haiti, lakini en ng'ama wamanyo pok ne oyang thone. Kata kamano ne giringo ma gidhi e doho ka gisebedo ka gidwaro ni mondo ging'e ni to achiel kuom familia gi mane nodhi e mission mar Haiti ni ni kuma nade. Nye gibedo gi buok maduong' mokalo ka jatend piny William Ruto nyoche dhoge opusore kowacho ni en achiel kuom obila adek mane nowito ngimagi. Koro nye gidhi e doho ma jang'ad bura maduong' nokono Attorney General ni oyangane wachni maler. En wach ma lit ahinya Joyce kata kisomo nikech ineno ka min ineno ka min obila ni miluongo ni Jacinta Wanjiku ywak mokalo kowacho ni yawa to en gima lit manade ka anyalo ng'eyo tho mar wuoda kokalo e mbui kata social media. Sirikal timo kama nang'o? Ka koro e odiochieng' manyoro ne gintiere e doho kanyo kendo kotelnegi mano kod okinde maggi mano moting'o kanyo Chacha Mwita kaachiel mano jang'ad bura mane en Justice Chacha Mwita. Odiochieng' manyoro ne ochiwo thuolo ne okinde mag familia makamano moting'o kanyo Senior Counsel Mbuthi Gathenji kaachiel kod Harun Muturi. Mano koro ng'iso doho ni ne giwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga kotudore kod tho mano mar Benedict Kabiru. Kata kamano, Attorney General ka otelnegi kod State Counsel mano Betty Mwatsau. Ginto ne giwacho ni nyaka sani koro pok giyudo nonro matut ma koro yango ni Kabiru nowito ngimane. Kata kamano ne gikwayo jang'ad bura Chacha Mwita mar mondo mi omigi thuolo mano mar ndalo 7 mar mondo mi gitim nonro kotudore kata giyangi ni Benedict Kabiru nowito ngimane kata oyo. Nitiere sigana moro ma podi omako wang'a e gazetni mano mar The Standard e ite mar 5 kanyo kotudore kod nek mano mar jatich e kar dak ma Kilimani bore Nairobi Kabarak. Joyce mane wang' teko mokalo. Mane wang' teko apani ni neno tipo kata mana jo Kenya oseneno tipo kata mane ringe mbui kama ne nek mare nye obedo. Iluonge ni Zaituni Kavaya kendo jodalagi kendo osiepege osewuok. Ng'e ni iwacho ni nodhi tiyo, nodhi timo tich e par ng'ato kata mana od ng'ato e kar dak ma Kilimani to ni kanye kuma nek ni ne owuoke. Ne jogi wacho ni nitiere gima nolal ma mene iwacho ni en pesa pok oyangore maler ahinya. Ni to koro kanyo oluonge tema ne nek ni nye owuoke. Ing'eyo Joyce ma ok emokwongo ma nek machalo kama bede nyiso maler ni nitiere wang' teko ma osebed kitimo ne joma dhi tich kuonde machalo kaka Kilimani gini. To obila oyango ka maler ni gidhi timo nonro kendo gibiro kawo ondamo mager. Mano nowach gi OCPD ma Kilimani Patricia Yegon mane nonyiso joma ne ong'anyo mane nigi ich wang' mokalo ka ne oloso kendo kendo oyango ni gidhi timo nonro kendo gidhi kawo ondamo mager ne joma dibed notimo wach machalo kama. kiwacho ni wageno ni familia mano mar Zeituni Kavaya mano tipo moko kata tipo nomako ka lwar kowuok e balcony mano mar third floor e kar dak ma Kilimani biro bedo ka yudo ratiro margi e yo makare. Familia kaachiel kod osiepe okwedo weche maliekore ni nyalo bedo ni ne onegore en owuon. Kendo warito mar mondo mi wabi wawinj ni to en ang'o ma biro bedo ka wuok kotudore kod nonro ma obila biro bedo ka golo. Kata nyaka sani nitiere ji 4 mawuok e pinyno mano mar Sudan mosemaki kitudo kod nek mano mar Zeituni Kavaya mane owito ngimane ka entiere e yor tich. Wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Joyce, wachna mogik amor ahinya gi kaka welo kata mana diero nobedo mar chama mar ODM e gwenge ma Kasipul nikech nye kata da bed ni weche ne nitie mathoth to by and large ne nitiere kwe. Kwe ne nitiere to nitiere gik mane waneno kokethore, nitiere osiptal mane okethi, nyamburko mane okethi. Mano be ne kwe adier? Ing'e ni kaka wang'eyo siasa matimore kaluo ng'enyne en lweny samoro jabedo ga mang'eny maloyo kaka ne waneno cha. Kata kamano en ni ng'ama noland nowito ngimane ne onge king'iyo gi thuolo mosekalo ma ji osebedo ka wito ngimagi. Koro wanyalo wacho ni chama mar ODM notemo to wakwayo ni kaka koro yiero pod kore ka yiero wachomo yiero wamed mana keto kwe, jochung' oket kwe nikech kwe no ema ber seche duto. Erokamano ahinya Barak Oduor kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e Polytechnic. Nena ena jua kali tu. Kaka koro atime ni. Pok opogore. keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Chigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kitwa kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono To onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratili mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E Penj Laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyi okinyi ma kawuono chal mar Kenya dakika en 21 tok saa 1 mar okinyi machiegni kendo bed kodwa nyaka e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Wadwa twak otudore kod weche mopogore opogore mamedo timore e pacho kae, mano moriwo welo mag duond bura mano mar ODM mano timore odiochieng' manyoro kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay kama Boyd Were ema ne oyangi kaka jaloch e welono mar ODM mane obagi kar chung' od bura ma Kasipul kama ne oyudo kanyo kwan ombulu 18,210 kiluwe kanyo kod Newton Ogada mane oyudo ombulu 3,037. Kopogore kod mano, welono ne en mar manyo jafwadh bendera mano mar ODM e kar chung' od bura ma Kasipul mano motelo ne yiero madundo mibiro bed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 higani. Odiochieng' manyoro ng'ur ne nitiere e kind jochung' ka tungni moko bende nobedo e kinde yiero makamano. Mago kaachiel kod weche mamoko bende nwaneno ka duond bura mar Wiper bende ne omiyo direct ticket ne jogo mabiro bedo ka laro koma e kar chung' od bura ma Kasipul kaachiel kod kar chung' od bura ma Ugunja. Mano keto paw siasa e yo machalo nade. Mago kaachiel kod weche mamoko, ywak mano mar familia mano mar Benedict Kabiru mano obila mane en achiel kuom obila mane odhi keto kwe pinyno mar Haiti. Familia margi koro ywak ni ging'eyo wach kotudore kod tho mano mar nyathigi kokalo mano e yor mbui. Kata obedo ni sirikal osebedo ka wuondogi ni wuodgi ne olal imanye amanya. Jatend piny Kenya William Ruto ne oyango e romo mano mar United Nations National Assembly ni Kabiru en achiel kuom obila mane owito ngimagi. Familia no koro ywak matamrogi nono nang'o momiyo nopandgi kotudore kod tho mano mar wuodgi. Mago kaachiel kod weche mamoko wabedo ka watwake achiel kachiel okinyi ma kawuono. To twak maket kod ma ok abi bedo godo kenda. Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod yawuot onagi ma wigi otimo jere mar mondo mi wabed kod twak maket kod ma. Antiere kae kod MCA Malindi mano Chieng' Jera machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka machiegni ahinya twak. Erokamano. Kaachiel kod Kennedy Obuya jakom ma UDA e kaunti ma Homa Bay machiegni ahinya Kennedy. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende arwakni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dagomb mar mondo mi wachak kod gigo manotimore kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro, kama Boyd Were noyangi kaka jaloch e welo mag ODM ka koro en e jating' bendera kata jafwadh bendera mar ODM e ng'we laro ng'we laro koma mar jaod bura manyien e kaunti ma Kasipul. En ema oyombo kanyo kod ombulu 18,210 kiluwe kanyo kod Newton Ogada manoyudo ombulu 3,037. Wawinjane gigo manotimore kar chung' od bura ma Kasipul odiochieng' manyoro. The first candidate who was vying for this was George Otieno, who garnered 396 votes. The second was Dr. Adel Ottoman, who got 463 votes. We had Daniel Okilo, who got 621 votes. We had Newton Ogada, who got 3,037 votes. The last, who is Boyd Were, 18,000. Ne en chenro mar welo mar manyo jachung' mabiro dhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yiero maduong' mibago Kasipul tarik 27 mar dwe mar 11 higani. Welo mane ochan ni chakore e okinyi, to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenrono. Ywaruok e kind jochung' ne oneno e kar ombulu motelo ne chako oyanga chenrono. Jachung' Newton Ogada mane oloso bang' luto ombulu nyatindo ne oseyo duond bura mar ODM mane okoni ne odigo chako chenrono kendo rem keto kenge mowinjore e welono. Gik mane owach ne biro timore saa 1 ochako timore saa 6, moko saa 5, moko saa 4. Jopiny nokono obed kanyo saa 1 okinyi, ne gisedhi saa 1 okinyi, pod ok gite pok ombulu ochakore sani. And wawuondre ni yiero ni otim maber. Jok mane oket kaka POs, most of them gin make one candidate. Mano e gima wa realize. Training ne ok otimnegi ma proper nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Ka wapenjo gi reason to gikone gi they want aware, ogochne gi okinyi sani. Kane wapenjo mondo warom kodgi, ne otamwa romo kodgi. Adel Ottoman ma bende en achiel kuom jochung' ne okwedo tulo kaachiel kod kethruok mag mwandu manone e kinde welo ma kamano. Vamia polling stations giriembo ji. Ase report gini ne OCPD, a report gini ne Felix the returning officer, ase kendo report gini ne the commissioner ma bende secretary Mr. Tairo. Jachung' Boyd Were mane oloso bang' luto ombulu Agoro Sare ne ojiwo kwe ka okoni chenro ma kamano ne ochakore makare. I want to urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Kata kamano e thuolo mar ombuluno, tungni ne obedo maka gi kacha ka oriwo koda ka monjo kweth nyamburko mag Boyd Were manoweyo ka adek kuomgi okethore. Bang'e bende kweth moro ne omonjo kendo ketho mwandu e osiptal mar Berels manitie Dol Kodera ma bende ne giketho e nyamburko 6 mag jachung' Newton Ogada. Gik moko kethore kar ka mang'eny kabisa. Ka geche okethi, an mokwongo lawa malwar ma kata kuma achiew akia. Sani endi ka gini ne timore, ang'o ma koro Kasipul dwaro mondo watim kaka wan jogene? Wan kaka mine wachwanyore kendo ok wawinjo maber gi telo mar ODM. Kamae party mane jogi okelo mondo mi obi oritwa ok nyal timore nikech kawuono ne onge kura manigoyo. Kawuono ne onge geche manowinjo biyo polling station makalo 50. Omiyo wawinjo marach gi chama mar ODM. Ma opogore kod jochung' adek go, mamoko ma bende ne laro otiko mar ODM oting'o George Otieno kata Jombuta kaachiel kod Daniel Okindo Majiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Adwa nachak kod MCA Malindi Ochieng' Jera, in kaka achiel kuom jokanyo mag ODM kendo ang'e ni in jatelo mar ODM kata obedo ni ok e kaunti ma Homa Bay to e kaunti ma Nairobi kae. Ang'o manotimore Kasipul odiochieng' manyoro kata obedo ni gikone ne wayudo joloch? Kata kamano waneno ka yielo ma kamano ng'ur ne nitiere ka jomoko ne wacho ni ne ok otime e yo makare. To yiero mamoko kata welo mamoko mag ODM wajaneno ka tungni wuok, mwandu mathoth nokethi, nitiere nyamburko mane oto nyaka od thieth moro bende ne okethi odiochieng' manyoro. Erokamano Joyce. Mokwongo kiyiena, adwa go erokamano ni jo Kasipul duto manogo ombulu nyoro. Kendo adwa go erokamano ni jogo manochung' ji abich manyalaro ombulu e dala ma Kasipul. Kendo be ago erokamano ni jogo mochung' ne yiero manowuok Chungwa kane tayo yiero ma Kasipul. Ipenja ni to yiero ne chalo nade nyoro dala ma Kasipul. Aneno ni mae yiero mokwongo motimie ma ji ok ohinyre kaka yiero moko osebedo. To yiero ni na expect na geno ni onge dhaw madhi wuok kata matin. Tadok aparo ni gimomiyo samoro ji nyalo lawre matin en kaluwore kod ng'ama itimo yiero kare yo mane othogo. Miyo jomoko bedo gi chuny malit to moko bedo gi chuny ma ketho. Nikech ng'ama nyo itimo yiero kare no kaka notho pod nie chuny jo Kasipul. To mae nyoro ni kata ka nyotimore kamano adwa ni ng'en ma siasa. Siasa kae en adier inyalo pango timo gimoro. To siasa kae be inyalo pangni ma in ikia. Inyalo pangni gimoro matimre makethi nyingi ni in mitimo mondo inen marach e kind oganda. To Nyasaye notimo maber ni kuonde moko nye gach oto to kuonde moko be oto osiptal. Mano kende incident maduong' motimre e dala ma Kasipul. To an ago erokamano jodalawa go ni ne gitemo kelo kwe. To moloyo duto ni polis nyaka mi jopiny arita kwe maber e kinde mag yiero. Nikech mokwongo nyaka ing'e ni to gache minyiwacho ni oto auchiel gi nyoro nye ichengo kura. Ne gidhi kanye to ne gia kanye. Gechego dong' iwacho ni ne gin geche mago mag Newton Ogada katiyo kod ranyisi ne gin mago mane oyieng e osuptal mare manitiere e kaunti ma Homa Bay kono. Sama japiny odhi to gi gachegi, amiyi yore ariyo. Samoro japiny moro wacho ni nokan gimoro e iye kanyo, ama japiny moro keto fitina mondo otogi mondo owach ni ng'ama kama kama emotoyo kuom ji abich gi. Ok achiel kuomgi, but inyalo wach ni kuom ji abich gi, opang gi ng'ato samo madhi yombo mondo okethgo nyinge. Mano timore e siasa ka pile pile. Mano gima jogi timo pile ma ng'ato kik wuondi. Itimo gimoro mondo ikethgo nying wadu. To samoro be inyalo pange kiparo ni nadhi deal gi wadu mondo ihinye ama mondo ibuoge. Timre ga e siasa ka pile pile. Koro kik wach ni samoro ni ng'ama oyombo ema opango gigo mondo ogo Mheshimiwa Ogada. Mano gima timre kuom To jogi wang'eyo pile ni pile. nitiere nyaka nyamburko mago mag ng'ama oyombo, mago mag Boyd Were ma bende Yes, yes. nokethi. Nyoketh kanyo. Koro imiyo ang'isi ni jowagi jopango. Inyalo pang ni in iwuon ama inyalo pango jomoko. Koro ka wach wuok tiwacho ni ng'ama oyombono nyoto gachena kong'e nadhi yombe. Ama ng'ama oyombono wacho ni oto gik moko to owacho ni nyoto nyaka mika. Mano gima timre e siasa ka pile pile. Omiyo jomoko biro medo weche mang'eny e iye. An gima dwaro ni polis otim uchunguzi mondo ong'e adiera. Mondo jok ma gigi okethorego oyud haki margi. Japiny ong'e ng'ama okelo koko e Kasipul. Mano e gima naparo. We winj ane pach Kennedy Odhiambo wakili Yes, yes. karwaki e twak okinyi ma kawuono pachi kotudore kod welo mano manotim mag ODM e kar chung' od bura ma Kasipul odiochieng' manyoro tungni ne waneno matin kata kamano iwinjo kanyo kod Chieng' Jera apoyo ni at least otielo mokwongo onge ng'at moro amora manohinyore e kinde welo ma kamago ne otemo bedo e yor kwe mak mana matin manotimore gi e bathe. Anya wacho kama, ing'e ni samoro inya neno ka gima nitie kwe, lakini samoro nguvu mar ng'ato ema ni malo. Moloyo jomoko. Koro igalo ni nitie kwe. En nitie jomonyon mohingi gi teko. Koro chal ka gima kwe nitie. Adwa nyisi ni gima timre en ni kane ing'iyo asebedo kaluwo election process mar Kasipul kane wadhi to ase nomination bang' tho mar MP margi. Adwa nyisi kawuono ni ne bedo ni one of the candidates nokowuok e ODM. Nomination mane otimore nyoro would have been more violent than what you've seen. Gima ne timre en ni candidates nodong' matin ma strong. Actually ne gidong' ji ariyo. Jomodong' koro ne dhi adhiya. To ne bed ni gin ji adek, ne en Boyd, Aroko gi Newton Ogada. Ne gibed ji adek go, you would have seen something different. But gima ne timre en ni koro dong' Newton gi Boyd. To Boyd tayari chairman mar party ni koni. Members mag ODM ni koni. Newton Ogada odong' kende ka. Koro jomoko neno ni koro ne en peaceful chalo election matimre ka Uganda ka. There may be violence, lakini Museveni is koro osenyono ji piny. Koro ji galo to kuot election ma Uganda muol molo mar Kenya. En nani yudo ni ng'ama otelo no koro nyono jomodong'. Koro there's a semblance of peace. But gima temo wacho ni kineno jopiny wan waonge ground. Winjo gima jopiny owacho e TV kanyo. Ne gin gi ywak margi. To ne giwacho ni papers nokochopo sama kare. Taparo ni going forward, aparo ni ODM nigi rules mage. Kaka itimo ga nomination, kaka itimo elections. Onego bed ni wacho ni election itimo kama. To ka ji ywak candidates ni ok notimre makare, taparo ni is a lesson to ODM. Nikech ywak osetimre pile, ok ochakre kawuono. Ywak osetimre pile. To aparo, napenjra ni to anya ng'iyo ballot boxes moko bende. These are lessons mwalearn. Naneno ballot kaka obedo marked gi kalam. Can we do better in terms of wang'eyo ni boxes gi ibro bedo marked nadi? To ok ne okaw akawa tas moro to bande ki kor ginene to ji yier to dhi. I even looked at the announcement of results. As ang'iyo kanyo. Results ok bed ga announced kaka obedo announced no. Nitie kaka ne gicho oketi ballot papers. In tiji tij somo. Ok ni somo from the last to ng'ama oyudo kura matin mogik to the first. Tiji tij somo ni ng'ama okuongo ne en Ajombo to oyudo adi, number 2 ne en ng'ani, number 3. Then iwacho ni the winner is. To ok ni is kaka isome no, isechako from the bottom. In koro isome kama second last, then the number mokwongo no isomo. Tayari waneno there's a problem. What I would say en ni ka ji gin nyithi ot achiel, to aparo ni party officials owe jogo piem maonge interference. To kiseneno ka candidate moro bedo supported gi chairman mar ODM party. Candidate moro nyicha winjo ka ginyiso oganda. Matiende ni jogo ma ochung' ne ODM ok owinjo bed ni nyiso yiengruok moro amora kuom candidate ma ja ODM madwa chung'. In ka in gi nyithindo 10, to nyithindi laro gimoro. To in isewacho ni an nyathina mokwongo ne masiro. To in official, in jonyuolgi. Aparo ni dhi bedo tim marach, ikelo chuki moro maonge tiende. Aparo ni party officials owe. Bang' kosetim nomination, koro ka gikawo position. As ODM party, wan wasiro ng'ane. Before nominations, let them fight it out. I've watched Ogada, and nang'eyo Ogada, I think a year or so. So I've been watching what he's been doing. Koro, and I was telling someone, ni without Aroko, there are only 2 candidates. And I knew 2 candidates ng'a gi ng'a? Boyd gi, Gi Boyd gi Newton. Ogada. And Boyd was just becoming relevant because of the position of the father, yeah, that is, and the position of the ODM party. Koro, an aneno ni next time, jogi osetiyo, gibe gisetiyo ni chama samoro. Onego bed ni imigi thuolo. Emiyudo ka ng'ato ne ni chama chon. To owuok kendo bol chak pingo chama kabisa. Ing'e ni wacho ni ng'ama oheri ema ok pingi mogik. Kichwanye. Koro iyudo ka ipenjo ga ni kata jok moko madhiga e chama moko gi, to bedo opponents madongo kabisa gi, gin ga joma nien ga e chama. Gik ma watemuru geng'o. Mondo ng'ato kik ne ni asebedo e chama ni. To chieng' yiero, to ng'ato wuok from nowhere. To koro chama te, nyaka member mar party leader, the chairman of the party, wacho ni en osiro another candidate. And that's very wrong. Gikowe nyaka e kanisa. Tibe in jachama. Lem walamo Nyasaye. Mane manyalo bedo ni kelo pogruok e Kelo party. kelo Wawinjo weche. ne Kennedy Obuya. Kennedy Obuya kata kamano, ang'e ni ok in jakanyo mano mar ODM. Kata kamano tiwuok e county ma Homa Bay, kendo in jakom mar UDA e county ma Homa Bay. Ne waneno welo manotimore kar chung' od bura mano ma Kasipul e county ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Mokwongo, bende nitiere jakanyo mar UDA machung' Kasipul koso uwene jo ODM kaluwore kod riwruok ma ODM nitiere godo kod UDA? Erokamano ahinya. An stakeholder kaka permanent resident mar Homa Bay County kendo ma the great Rachuonyo. Sipul en wuoyi makayo mar kwara mar Rachuonyo. Koro gima affect gi affect her directly. Ada wuoyo kendo kaka stakeholder mar the broad based government. An interest mara maduong' kaka jakom mar UDA en keto lwasi makare ne jodak mantie Homa Bay and beyond mondo mi giyud nafas mar biro teno sirikal mar jatenda party leader marwa William Samoei Ruto. Mano miyo abedo in the interest of broad based directly affects me and affects us as UDA members. Nitie gimoro notimore chien, adwa duoki chien kata biro duoki. Nitie gimoro notimore chien e yiero mar 2022. Ne nitiere widespread ywak kuom party primaries, kuom chama mopogore. In this case, ada wuoyo the most predominant party mar area mar Nyanza ma en ODM. To kane ng'iyo mos ywaruok mantiere kind migosi Ruto gi migosi Raila ne en neck to neck. Iyudo kane William Ruto noyombo jaduong' Raila kod kura 230,000. To iyudo ka joluo 780,000 gi wiye ne ok ogo kura. Nikech ang'o? Voter apathy. Ang'o mane kelo ma? Dibed ni seche moko nyalo bet ni ng'ur bila maneno ka ji ywak e TV kani. Mine ywak ni ok omigi nafas mar goyo kura. Dipo ni ng'ur mar jochung' kod joluo joma wafuasi mag gi nikech ok ratiro margi onyol nyalo bet ni nokelo voter apathy. An kaka ja UDA ma kwayo kendo alamo ka across lweta ni maja riwruokwa mar broad base ni obed abeda nyaka chieng' moro wadhi e debe pamoja ka wan gi maja moro gi some arrangement. Mano adwa kwayo jo ODM kaka stakeholders magwa ni mondo mi voter apathy mano joluo 700,000 gi wiye ok ogo kura nyaka gidog chien. Gidog chien nikech ang'o? King'iyo party primaries mar ODM motimore nyoro e dala ma Kasipul. Already ne en predetermined. How? En predetermined nikech ng'at achiel already was favored. Opinion mar voters mag jokanyono mag ODM already nosebedo shaped towards a particular candidate, ma en Boyd Were. Kineno national chair person mar ODM chakre lal mar nyakewa jaduong' Ong'ondo Were nochako bang'e kanyo kowuotho gi migosi Boyd Were notimo ma nikech ang'o no shape opinion mar voters ni Mondo ma gisir Boyd Were. Mondo gisir Boyd Were. Onge gima tame as an individual citizen mondo obed ga freedom of choice. However, nonego bed nong'iyo ni to mbi ma biro gofise kaka national chair chal nade nyalo bet no abuse privileges mabiro gi mbi mar ofise mar bedo ga a preference. Gimachielo kendo madagombi mondo gitim an kendo ang'eyo ni ODM nigi levels mopogore mag timo yiero. Nitiere direct ticket manyalo bet ni kuku maduong' matayo party ong'iyo mong'iyo ni kuom jomochung' gi area ni kaluwore kaka area ni oti waneno ka candidate number X ema nyalo deliver interest mar party gi mar community no. In that case ginyalo luongo stakeholders through consensus to gichiwo direct ticket mana kaka notimore 2022. In that case nikech gin gi ratiro no ok onego bed ni giketo jokanyono mag chama e ng'wech gikawo pesa ji twe pesa kaso ji ringo kabedo gi hopes ni nitiere ratiro margi dhi yudore no dhi bedo free and fair. Owadwa ma jakom jalup jakom ma Nairobi County Mheshimiwa Ochieng Jera, it is interesting kowacho ni mae yiero mokwongo neno mar ODM ma ng'ato kohinyore to ji ok otho ji ok othoe. An bende ado congratulate ODM ni by all standards, as much as loss to property ma ok wanyal encourage, but yiero ma Kasipul manyoro to ne gitemo, ne ok waneno ng'ama owito ngimane. As we speak, it is not reported yet. Kendo nok waneno ng'atno moting' kotimo remo. As we speak, yet it is not reported. Koro mano adwa miyo gi puoch gi pak ni gitemo, as much as already yiero mar Boyd was predetermined. Antie gi stakeholder mara mar UDA party at the highest level, men ng'ama associate gi party leader mara miluongo ni Faruk Kibet. It is on record ni nobiro e Harambee Homa Bay mogwelo Boyd Were moting'o. That was also creating and shaping opinion mar jodak ma Kasipul ni ma is the choice. Iwinja? Mar jo ODM. Mar jo ODM. Then kamano to gima gidhi ne nomination ni ne onge. Warito ne- Niluongo jowagi te tiketo gi piny tikoni wan kaka chama wase decide after consultation, one candidate wa en Boyd. We wawinjo ne Kiduok kaduok kipenjo mipenjo. Ipenjo ni to wan kaka jo UDA be uketo ng'ato Kasipul? Waketo ng'ato. Ada duoko authoritatively ni wan kaka jo UDA ok wa field candidate. To bende nitiere weche E mosebedo ka Kasipul liekore mane Opondo Kaluma olieko ni un kaka jo UDA, kata kamano nok oluongo ni en ng'ato ang'ata ma jo UDA, ni nitiere kaka osiro independent candidate ma ok osir ja ODM machung' Kasipul. Adiera nitiere kanye? Adwa duoko kanyo. Wan kaka jo UDA kawuono tarik 25 pok wabet piny at the grassroot level mar from Homa Bay County mwabet piny gi our counterparts mag ODM. Iwinja? At the national level as a party, at the county level. However, we've waseyudo indications from our principals ni number one, ok wa field candidate. Ka ok wa field candidate, pok wayudo directives ni ka ok wa field candidate to wa support candidate X or Y. Mano omiyo as we speak, wan kaka jo UDA kapok wabet piny gi jo ODM gi party leadership marwa, iwinja? Kura isero, wadhi bedo very neutral and johera magwa ma Kasipul kok wa guide gi, they are free to make their own independent decisions as citizens ma Kenya mondo gigo kura kama gineno ni ber. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo warito neno ni duond bura mano mar UDA biro bedo ka siro ng'a mano e ng'we laro koma jaod bura mano mar kar chung' od bura ma Kasipul. Ochieng' Jera, iwinjo kanyo seyo ma obiw ne jotelo mago mag ODM ahinya, gino mwanyalo wacho ni en shaping kaka nyalo bedo ni yiero mago mag kar chung' od bura ma Kasipul ne bedo kotudore kod kaka kata jakom mar ODM ne otenore korka Boyd. To adier adiera nitiere pesa ma jogi chulo mar mondo mi omigi thuolo mano kata mar dhi e party primaries. Wang'e ni nitiere omenda mano maderom 25,000 ma ng'ato ka ng'ato nochulo kapok motelo ne welo manotimore odiochieng' manyoro. Iwinjo kanyo kaka Kennedy Obuya oloso kanyo, owacho penjo nang'o ma kaluwore ni jotelo mag ODM ema ne oseyango chung' margi kod ng'ano mane gisiro e bedo jaod bura ma Kasipul manyien kapo ni oyombe yiero. Ang'o mane mono ODM mar mondo mi oluong jogi te e mesa to koro wach ni a ok uwene aweya ng'at ng'ani thuolo mar mondo mi odhi e ng'wech, to un seche moko urit nyaka 2027. Wechego mago mag favoritism kata mar favoring ng'at achiel e party, ang'o makelogi? To bende inyalo tiekgi kiny wantiere kod welo mag Ugunja, weche ma kamagi bende wabo neno. Ago erokamano ni wakili to gi Mheshimiwa Ken Obuya. Adwa wacho ni jopiny sani riek. Japiny ok inyal chuno gi ng'ama ok odwar. Kendo kitemo chuno japiny gi ng'ama ok odwar, to wiyi go kanyo. Malava, jaod bura ma Malava nyocha Nyasaye okawo. To ka ji nyodhi yiero, wuode nochung' manyo ombulu ni jogo weye moyier ng'ama chielo. Onge pogruok gi Kasipul. Mane Boyd ochung'. To jo Kasipul wegi emoneno lit mar tho wuon-gi kaka nonege. Gineno lit kose gineno ni jakom mar ODM ma en gavana ma Homa Bay ema ero koro nosechung' kode. Gineno lit kose giyiengore korka gavana gavana. bende en dhano kaka ng'ato ang'ata. To nodhi lemo kod Boyd. Ok notamo candidates modong' ka dhi lemo kode. Ka Boyd pod noluwe e kanisa ma gilemo, to lakini dak tam jo Kasipul wacho ni nyathini ok wadware. Piny masani ok nyal chuno japiny gi candidate. To gin manye gi feel ni nyathini ni wuon gi otho malit, we wagone pole. Ka iwacho ni yiero notim ka favor Boyd, yiero nyochak saa 4 kaka jomoko wache. Ok ni ne favor Boyd, ne chalo ka ne en gima ne en predetermined. Kaluwore ni Ema wacho. Wanga ne oseting'o lwet Boyd malo to jomoko go mag ODM to nok gisir kata nok ginen ni gintiere godo machiegni. Penjri niya, sani wago mbaka ni Wanga ne favor Boyd emiyo noyombo. Ka bed ni Boyd nyorem, dikoro mbaka opogore gi mwacho sani kae. Be sani koro mbaka migo ni mar sijui Wanga mar ng'ato koro onge. Omiyo jowa ohero keto gik moko matindo tindo e yiero monego bed ni ji riwo paro tiloso go chama yo maber. An awacho ni yiero ka nyolewo, nyolewo ni ji te, nyolewo ni Boyd, to lewo nogada, to lewo na jombuta. Onge ng'ama nyo owacho ni yiero deko to kony jomoko. To joma nochung' ne gin ji 5. Ka dipo ne gichulo pesa gi ne chama ka gichung' nyaka dakika mogik ma gigo ombulu. Ka ne gineno ka nitie element ni yiero ni ok bed maber, ok omigi thuolo maber mar timo campaign, ok omigi thuolo maber mar go ombulu, dine gi resign kapok gidhi yiero. To nye giling' mos ma gidhi e debe. E Luo kae ama e Kenya kae, onge ng'ama noyie noyombe maler. Nyaka ng'ato go aga nduru kata oyombe makare. Nyoro nye kura gore yo makare, wayieuru mos ni nyose Boyd oseyombo, wamaku lwete. Gima timre kae en ni jomoko ma koro dwaro mondo support Aroko emochako siasa ma wacho ni nomination mar ODM nye rach mondo candidates aspirants mawa ka igi owang' owuogi odhi support Aroko. To wach mar seche moko jotelo manitiere ODM, adier adier iwacho kanyo ni ne nitiere ji 5 mane nitiere ng'wech mano mar yudo bendera mano kata fwadho bendera mar ODM e laro kom jaod bura mano mar Kasipul. To ji 5 gi duto ne giwuok e ODM. To waneno ka jakom mar ODM national chair mano Gladys Wanga kar mondo mi osir ji 5 gi to yiengore mana kor ng'at achiel kende. Bende nitiere kaka inyalo duok chien weche ma kamago maneno ni ng'at achiel ema jogi wuok e party achiel to nyathi achiel kende ema itemo chwal to moko go tiweyo ringo kigi. Gima awacho kae ni nitie pogruok e kind yiero ma Kasipul to gi ma Ugunja. Yiero ma Ugunja, mjumbe ma Ugunja nyo resign kodhi tiyo ne jopiny e level machielo. To mbunge ma Kasipul to nyo ng'ad ngimane e yo ma ok kare. Ema samoro kaka dhano inyalo wacho ni yawa odong' higa achiel mondo anyuola cha ne ni nyathigi nyotho malit, we wamigi wuodgi ni otiek keyo mondo yiero mabiro koro ji te odhi pap ogwere ki gin giwegi. Inyalo paro kamano. To samoro mano ema omiyo jo Kasipul bende owacho ni wuoru nyotho malitnwa, we itie kare higa achiel ni mondo ka yiero mabiro 2027 ochopo to koro wayier ng'ama wadwaro kata ka en in ama ng'ama chielo. Kanyo kane makosa. Keche party leader ma en baba Raila Amolo Odinga ok owuoyo yiero ni completely, ok owuoyo nyaka yiero nyorumo. Obiro na wuoyo koro kosemiwa candidate ma Kasipul to osemiwa ma Ugunja and areas moko modong' ma Kenya kae. Awinjo ka mheshimiwa mosiepna wacho ni wan predominantly e Nyanza. Mheshimiwa Obuyo ng'e maber ni ODM ni kamoro amora e Kenya. Emomiyo owacho ni ne gin mbele gi kura 200,000. Ok ne en Nyanza, ne en Kenya mangima. To nikech ne en mbi mar chama wa mar ODM to gi candidate mane wachiwo mar ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Omiyo mbi mar ODM okalo Nyanza ochopo nyaka Marsabit gi Isiolo. To mogik, Anyo ka Mheshimiwa Obuya wacho ni pok omigi direction kaka chama. Gibo bedo piny to giporo Gibedo wach. piny. Koro ka ng'ama oluongo ni osiep ker mosupport mar tho gi kwo owacho ni nodhi Harambee to samoro nowuotho kamoro achiel gi Boyd an aonge. Owacho ni nyathi ma Boyd ni ber makuru bade to owacho ni pok oluonge oro nong'ise nang'o koso ineno kane ka koth dwe chwe. Obuya gol mokilano. Iwuo maber Mheshimiwa Adiera. Ema ne adwa guide ni ma en UDA. UDA ka we believe in proper alliances, democratic alliances. And gima daduoki ni number one, UDA ma Nyanza opogore gi UDA ma kamoro amora in the sense ni majority mag joma nodonjo e UDA gin joma joluo manodonjo gi mirima kanowuok e chama mopogore opogore. Majority of them nowuok e ODM kaka an. Mano omiyo an kaka jakom county adaduoki authoritatively ni wan waluwo katiba mar Political Parties Act gi katiba ma guide UDA as a party. As we speak, wan gi party hierarchy. Party leader marwa en William Ruto. National chair person en Cecily Mbarire. Organizing secretary en Hassan Omar. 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 Kibiro Homa Bay en Kennedy Obuya. Iwinja? Friends and family mag party leadership marwa. Iwinja? We will treat them as friends. But kobiro gi wan gi structure mar chama ma ka nitie decision mabedo made. Iwinja? It is going to be made properly, structurally and legally. Mwatime kaso wabi wabet piny nikech adwa nyisi Kasipul nitie gi about 89 polling stations. Kuom about 89 polling stations gi, in every polling stations wan gi officials 60. Officials jomochung' ne vijana 20 per polling station, mochung' ne mine 20, mochung' ne jodongo mainstream 20. Iwinja? Kaso 20 gi translate into say 60. So 60 ni kigoyo didek mano 180. Kigoyo gi 89 mano biro kura madhi 18,000 mano officials kende mag UDA moling. Jogi gin jok ma ong'eyo gi kama gidwa ni gidhiye ma ok anyal bukora kaka Obuya without consultation. Koro gima dwa nyisi namba achiel ni wan jo UDA to wa believe in broad based. And wa treat ODM as a proper and sister party. We believe in the leadership of William Ruto. Prayer mar ODM as a party, iwinja, pok wanwang'o. Biro chopo kama ochopo no wabiro bet piny and we'll be able to give a decision and a guidance kaka jo UDA. The guidance ma wan godo ni we are not feeding a candidate. The next candidate mwadhi bet e piny dong jera kura te ikwayo. Nitie gima idwa medo Kennedy kapok Adam namedo wadhi- gimoro achiel mondo ichek Odhiambo. topic. Gima adwa wacho about officials mag chama ka adonjore e nomination. Gima adwa wacho ni king'iyo Article 38 mar katiba marwa talk about free and fair elections even on political parties ok kata ok mana ma national kende. To nitie gima waluongo ga ni not being a judge in your own cause. Something ma Craig luongo ni presumption of bias. Ka iywari gi ng'ato to udhi koro mondo thegu tiyudo ka judge en babagi. He may be the fairest man on earth. To in kidhi kacha to onyisi ni ma ing'en babawa lakini babawa ni jaratiro ga. Oboro amua gini kaluwore gi chik. Ibiro yie koso ibiro tamori. Ibiro Ibiro tamori. feel ni there will be a priest. There's some bias. You'll feel he may be fair. He may even give a Conflict of very fair interest. decision. But ibiro feel ni no. There could be an element of bias. Mano e gima watemo ga wacho. Ni let's not wawe create an opportunity moro ma ji neno ni there could have been bias. Samoro gik moko notimore maber. Samoro ng'ani ne yombo yombo jogi ma kata kok okonye. Lakini kwa create an element ma ng'ato feel ni there must have been bias. It may even be not true. Lakini kaka ne otimre. Koro aparo ni these are ODM should take this as lessons. Ni wawe keto situation where it looks ni Nitie ng'ama was being favored. Samoro ng'ani doyomba yomba jogi. But kwa kete makoro ng'ani kaka kanisa to mak lwete. Kaka Luma wuoyo ni konyna uru ng'ani. Ka ng'ani wuoyo ni konyna uru ng'ani. And then it looks like ni jomoko gi te are abandoned. Yeah, koro I think in the spirit of a free and fair elections and our constitution and the ODM constitution, aparo nonego bed ni wa ensure ni there's that fairness for all participating parties. Aneno ka Mheshimiwa Ochieng' Jera nyiero kapok wadhi e yweyo. Wadong' gi dakika 2 mondo wadhi e yweyo. Mheshimiwa. Ing'e Joyce, jowaga ong'e wuoyo kabisa kendo sama iwacho awacha madhi ka ng'ato tipango kabisa. Wang'isi Mheshimiwa Ken Obuya nosemanyo kura to ok onyal wuondi ni sama nomanyo kura nok omanyo osiepene manie chama. Ok onyal wuondi ni sama nomanyo kura ok nomanyo osiepene mane e ward kanyo be samoro ni telo ma chama. Mano gima timore kamoro amora. Inyalo dhi kwa ng'ato inyisi ng'ato ni awa abada chung'. To samoro ng'ato dhi lemo kamoro ichak iluwe ok nyisi ng'ano support i. To moloyo koro kiwacho nying Mheshimiwa Kaluma. Kaluma ne en colleague mar Ong'ondo Were e bunge. To ne ka Ong'ondo Were Nyasaye okawo noyogo osiepne. Emomiyo owacho ni wachung' kod wuodeni otiek keyo mar wuon-gi. To moloyo gima nitie gima iwacho ka wakili e wach mar kaka nye kwano ombulu nochak gi ng'ama ogik odhi kamano kamano nyaka malo. In wakili ok ane ka nitie chik mawacho ni sama returning officer lando ng'ama oyombo nyaka ochak na gi ng'ama nyinge not kuongo e ballot paper. Returning officer oyiene lando gi anyalo decide lando kong'e ni ng'ama ogik cha dhi kelo mor mar koko mang'eny ma samoro ochwe mok lando jomodong' gi. Time kamano inyalo dhi miland namba achiel moyombo cha ma ji chak mor ma ji miel e hall osekwane japiny ogoye mosekwane mosendike madak iloke. Koro wachak piny kae mondo kadhi malo kik jogi kethna mit mar yiero ni koka lando jomodong' gi. Ginyalo dhi e court ma giwachi ni nyoland ji 3 to wan gi ng'ane ok nyolandwa. Ere adieri mar kura ni. Emomiyo nyo ti gi rieko mare owuon kaka returning officer. Olando mapiny kodhi malo ma kochopo mogik cha jakura 18,000 cha to kata koro piny koro barre to tieko tije mar lando jomoyombo. Mano ema paro ni otimre kacha. Aya, iwacho kanyo makare ahinya kendo inyisa ni wakaw yueyo madundo gi sani. Nyakora Moge Jong bende aneno ka chwalo ote maggi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ka ni yiero to nosetimore nyaka koro ji kawe kaka en no. Penjo maduong' en ni ODM ni e yiero moro amora nyaka lweny wuoge. Bin dibed ni goons go bedo ga hired gi aspirants kose giwuok ga kama nade? Joma oyomba nyaka koro go badgi piny kata gichung' gi independent nyaka pod ng'ato achiel ema biro yombo. Anasiro Were Junior, mano e haki ma ginyalo yudo e tho wuon-gi. Onge haki moro. An ne awacho kapok yiero otimore ni anyone mane otudi gi neko Ong'ondo Were ok owinjo yiene chung' to kata ka ochung' to owinjo yiergi. Gima aspirants nyaka ng'e en ni jatelo iyiero gi Nyasaye. Opogore gi content kaka jomoko sani oloke. Poch gi pak ne Were Junior and all the best in the next by-election. Hii imeenda kabisa. Oluwo twak ka en Umoja e Nako. Nyakora Moge Jong wakawo yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele. Med chwalo ote magi kik idhi mabor. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' anyisa ni nang'o nyako chia mimi gihere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadho Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. I've had so many startups, I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Rumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Rumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kae kod Mheshimiwa Ochieng' Jera, MCA Malindi, Kennedy Odhiambo Okil, kaachiel kod Kennedy Obuya, jakom ma UDA e kaunti ma Homa Bay. Watwak tudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore madhi mbele pacho kae. Kinde makoro waseyudo jafwadh bendera mano mar ODM e kar chung' od bura mar Kasipul. Odiochieng' manyoro ne waneno ka duond bura mano mar Wiper Patriotic Front gin bende koro ne giwalo jochung' madhi laro kombe mago mag ODM ma Ugunja gi Kasipul e yiero madundo mano mar tarik 27 dwe mano mar 11 mano ma higani. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso geno ni Medusa Orodi Odhiambo machung' Ugunja gi Dion Oluoch ma Kasipul biro kawo kombego e yiero. Jochung'go bende onyiso mijing'o ma gin go motelo ne yiero. Kaluwore ni Wiper koro osechwalo kata osegolo osemiyo ji direct ticket ng'wech mano mar laro kom od bura mar Kasipul biro bedo e yo machalo nade. Wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro monde. Kwa hivyo ni tukae tu wakakamavu. Ushindi ni wetu, na sio sisi, ushindi ni wa Kenya. Ushindi na watoto wetu Generation Z. Lakini gima duong' en ni Ugunja constituency kane wachake, ne wachake kwa ng'eyo ni en constituency madhi konyo jo Ugunja mondo gimed ngimagi gibed jogo man gi yuto. Mano e gima dhi timo Ugunja. To Wiper biro gi wach mar ukombozi, biro gi wach mar gonyo ji e twech ma mharo mar bedo maonge gi pesa. Ukombozi ni mwakelo. To wadhi okomboa ji kuom ang'o? Wadhi komboa ji kuom gima osebedo komako ji momiyo ji onge gi yuto maber. Mano e focus marwa. Koro joluo be kawuono ofwenyo ni party achiel inyalo thirwaga ahinya. Mano emomiyo wawuok wadhi gi Wiper Kasipul mondo jo Kasipul oyier ni to wayiero chama koso wayiero dhano. Mano emomiyo nawuok. To mo ahinya ahinya momiyo awuok kaka japuonj, aneno ka education system ma Kasipul is very poor, and mano e gima dhi mondo alosi to kod kwe ma Kasipul. Aya, mago jo Wiper odiochieng' manyoro to kane osemigi direct ticket mano mar laro kom od bura ma Ugunja kaachiel kod Kasipul. Achak kodi Kennedy Obuya, Wiper ma koro odonjo Ugunja kaachiel kod Kasipul. Oketo pap mar siasa ahinya ahinya to e ng'we laro od bura ma kar chung' od bura ma Ugunja kod Kasipul e yo machalo nade. Iwinjo kanyo ka koro giwacho ni gibiro gonyo ji kowuok e twech. En twech mane? To koro mano keto seche moko duond buche moko e yo machalo nade? Penjo be en ni bende Wiper nitiere kod oteku Kasipul gi Ugunja? Erokamano ahinya nyamera. Aneno owadwa Fred Gaya ma en jakom mar Wiper Homa Bay County bende wuod Karachuonyo Kobala. Aneno koteno jochung' madhi chung' laro kom Kasipul gi Ugunja. Adwa nyisi ni Wiper en chama mosebudho, ok en chama manyoro. Bet oti malo kata UDA. En mana next to ODM. In Homa Bay County, immediate former speaker ma Homa Bay County, Mheshimiwa Julius Gaya, noyier mokwongo e od Alensi ma Homa Bay 2013 kod chama mar Wiper. So Wiper osetiyo kineno migosi Adipo Kuome, mjumbe mara ma Karachuonyo. 2013 nochung' e national elections bang' ka ywaruok osebet e party primaries mag ODM notieko ng'wech kod Wiper. Mano mamiyo adwa nyisi ni Wiper ok en chama ma wendo e Kenya ka kata ka Luo. Osebedo ko failed candidates in previous elections. However, mana kaka nachako twak nawacho ni predominantly Nyanza osebedo ka ODM dominate. But chakre 2022 elections moving forward, king'iyo chiwruok chon chien kacha cha rwako law mok mar ODM e piny Luo ne en gima tek. Kata wan ka nwachako lando UDA nok en gima yot. To nwabiro gi abolruok kod kisera ma wayudo dhano mang'eny modonjo. Mano omiyo adwa nyiso jowago ni Kenya is a free nation. We are living in a multi-party social democracy. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro, onego wa welcome jomochung' gi chama go te, gibi abiya but bende jopiny mondo ogo gi kogno kaluwore gi individual character to kod gi gima an individual candidate ochung'ne modwa kelo ne jopiny. Mano ema anyalo wacho. Wakili karwaki e twak donjo mano mar Wiper e, ka, e ng'we laro kar chung' od bura ma Ugunja kaachiel kod mano mar Kasipul bende nyalo duwo pi ne ahinya chama mar ODM ma koro wacho ni ema thothne nitiere e gwenge mag Nyanza. Wiper onge oteku Nyanza. Wang'eyo ni chama man gi oteku kanyo en ODM party. To nyaka wang'e gimomiyo ne iyiero jogi 2013 kata mana lego wan wayiero ja Wiper and there's a reason. Niyudo ka Wiper ne nitie noriwre ndalono gi ODM. Kata mana bed ni pod Wiper ni Azimio to dok kelo tich matek. To nwang'eyo ni sani koro ok giti gi Azimio, gitiyo gi DCP kocha. Koro sani Wiper onge otekuno. De bed ni pod gin e Azimio to dwa wacho ni the position is up for grabs nikech Wiper osega yombo kata jo ODM go kane jomoko fill nomination ok otim yo makare. To gima ber aneno kaka timre en ni parties ma sisters gi kata independent candidates yombo ga mana in cases ma there's a problem gi nomination mar ODM. But ka nomination otimre ga maber to nikech ing'e ni joluo gi be joma tijgi tek ka gi feel ni nitie ng'ama nohiny ahinya e nomination to giyie ga miye gi chama ma friendly to the ODM party. But kok en friendly to the ODM party, like sani Wiper is not friendly to the ODM party. Adwa nyisi confidently ni ja Wiper will not ok dhi kamoro malich yiero ma Ugunja kata yiero mar Kasipul. Nikech kata kang'iyo candidate mar Ugunja no nochako gi ODM aparo. Mzee maneno ka chung' gi Wiper no nochako gi ODM but at some point aparo nowuok koneno ka Wandayo kaso ji gi Moses Otieno. Koro aparo ni Wiper sani to oteku madawachi ni onyalo thago go ODM e Nyanza onge. That 100%. Maybe independent candidates or candidates or parties ma are allied to ODM ema nya kelo tich matek. Mheshimiwa Ochieng' Jera korka kori donjo mar Wiper Ugunja kod Kasipul. Kiyiena yiena wuo gi Mheshimiwa Ken Obuya mowacho ni Wiper Party en party machon mana adiera. To jawinjo moro ne wacho kae ni gidonjo e ukombozi. Kama koro gin gi thuolo mar timo gima giparo. Aparo ni ng'ano dhi Wiper to ok ong'e Wiper maber. ODM kama nitie democracy iminyalo goye ombulu. Ne ka jatelo mar Wiper ochungo ji madhi 20 migi free ticket nikech oonge nyalo mar timo nomination. Kata kamoro achiel dak otimo nomination to ji one. Everywhere en an ticket, ticket, ticket nikech oonge gi nyalo ma oonge gi ji. Inya dhi nomination mar Wiper minwang' ji adek. Emomiyo ok timo nomination. Dak i compare gi chama matimo nomination ma ji go kura 20,000 gi wiye. To ng'ama wuoyo ni Wiper ema nitie ukombozi no otem nikech ok ong'eyo. To pile pile kata mana e nyoyo kimuodo nyoyo nyaka inwang' tama. Ok inyal koso mok inwang'o tama. Mago joma ne pachgi oseamua ni gin dak oyombi ODM, dak oyomb kura moro amora, odwa tero nyinge ni nabe nachunga. Mondo okaw posta mare mar Wiper ni nochung' MP oketi kor ot nabe ndalo moko nachunga. Kama odhi to onge. En ane oket posta mar nachung' e Wiper MP e Ugunja ama Kasipul. Gima ang'isi Joyce ni e piny duto democracy must be guided. Ka in kod chama ama un jo chama to we aweya ni koro gik utimo atima hadharani e pap kae to opponent mari nyalo biro mapangni nyaka i odi. Omiyo moko nyaka bende wa guide. Kiwe kamano emomiyo guiding of this in particular democracy emomiyo kata Obuya gini nyo obedo piny mowacho ni koro Ugunja to gi Kasipul ok chung' ng'ato. Gibed ne gi guide mana ma korgi. Nikech kok mano, diko sani Obuya man kani ni kod candidate e Kasipul kod Ugunja. Emomiyo awacho ni jowa ni obedo gi kwe, wadhi campaign to wakili awinjo ka wuoyo kae ni Mheshimiwa Wandayi ochuno ji gi Moses. Wandayi en waziri ma Kenya. Ogol nyinge e campaign ma Ugunja. Wandayi odich ke stima e Kenya. Wach ma campaign ma Ugunja owen joma ochung' ji adek ka. Onge chieng' ma Wandayi odhi okawo microphone kalando ni jo Ugunja ni nyaka uyier Moses. Kapo ne giwacho bedo mano ok adonje. Gima ng'e ni Wandayi en minister ma Kenya e campaign ma Ugunja oonge. We wamiyo jo Ugunja thuolo ng'ama giyiero kiny mane mwadhiyo campaign ne. Yes. Kendo wageno ni yiero mano mag welo mag ODM ibobed ka itime kar chung' od bura ma Ugunja odiochieng' ma kiny biro bedo mago manitiere kod kwe kendo bobedo mano mar ratiro kendo ok wabi winjo ng'ur moro amora kotudore kod welo ma kamano kendo gikone wabo neno ni en ng'a mabiro bedo ka fwadho bendera mar ODM e ng'we laro kom od bura ma Ugunja e yiero madundo mibobed kibago tarik 27 dwe mar 11 higani. Kwaketo tenge weche motudore kod welo mago mag duond buche mopogore opogore, dago mar mondo mi wamula ne wach machielo mano motudore kod obila mano dhi keto kwe e pinyno mar Haiti. Odiochieng' manyoro waneno ka Attorney General onyiso doho ni gionge kod ng'eyo ewi tho mano mar obila Benedict Kabiru ma jatend piny Kenya William Ruto noyango ni en achiel kuom obila mosewito ngimagi e kind obila mane oter e pinyno mar Haiti mar mondo mi oket kwe. Mago duto timore e kinde ma familia mano mar Kabiru to ywak ni sirikal nopandogi to ok onyisogi adiera kendo ging'eyo mana wach kotudore kod tho mano mar wuodgi kokalo e social media. Adiera nitiere kanye? Kata kamano nonyis Attorney General, nomi Attorney General thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi giyang ka Benedict Kabiru otho kose oyo. Ripot ma kamano nolos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo, we wawinjane monde. En ote manogore e it anyuola mare gi bwok maduong'. Ote manochiw gi jatend piny Kenya William Ruto e boma ma New York e piny mar Amerka e kinde romo manokelo kanyakla pinje e piny mangima. Ne en ote manochiw gi jatend piny kanochiwo luor kendo opuoyo obila adek ma osewito ngimagi e kinde keto arita e piny mar Haiti. Kata kamano, ne familia mar Kabiru ma e thuolo mokwongo mane giwinjoe ni wuodgi ma osebedo ka olal ne osewito ngimane. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Familia no kawuono ne ochopo e doho kadwaro ng'eyo adieri ewi tho mar wuodgi ka giseyo Attorney General kuom rem ketogi e ler ewi wachno. You can imagine how painful it is. 6 months. 6 months. Our clients have waited for this information. And even today, there is doubt from those officers who want to keep on telling a lie. And the president has made it quite clear, not only by saying that the officers died, but by honoring them for giving their lives for the people of Haiti. Okinde familia no onyiso doho ni ote no ochiw gi apis mamalo mogik ma en jatend piny ka koro gimako bura ne Attorney General kuom pando tho mar wuodgi. Attorney General kata kamano kwer ni oonge kod ng'eyo moro amora e wi tho mar obilano. Our position, my lord, has been he has been missing in action, and that's what we have filed in our affidavits. We have decided, let us give them the benefit of doubt. Let them verify what we already know. The international press, the BBC, the Guardian, and all those other papers have amply reported on this issue. They have BBC actually sent a reporter to come and investigate and talk to the mother and talk to the relatives. Attorney General koro kwayo doho mondo mi omigi thuolo mondo mi gitim nonro matut e wi wach makamano. Lydia Okiyo, Ramogi TV, Nairobi. Attorney General wacho ni gin podi gionge ote moro amora kata wach moro amora kotudore kod obila mano Benedict Kabiru, ka gin giwacho ni podi en missing in action. To jatend piny Kenya William Ruto noyango, nowacho ayanga e romo mano mar United Nations General Assembly e boma ma New York e piny Amerka ni Benedict Kabiru en achiel kuom obila manowito ngimagi, kendo nohona obila ma osewito ngimagi e yor tich ka gitemo keto kwe e pinyno mar Haiti. Achak kodi, wakili Kennedy Odhiambo. Jatend piny wacho ma, to Attorney General wacho ma, adiera koro nitiere kanyo. Iwinjo kanyo kokil wacho ni ma ote ma owuok e the highest rank e pacho kae. Kata kamano, ang'o matimore? Familia ni nowinjo bed ni ichwalo negi milome kotudore kod wach wuodgi e yo machalo nade? Gima ne timore en ni onego bed ni information kowuok oko chopo through Foreign Affairs Ministry, dhi chopo to National Police Service. Koro Inspector General actually of Police, mako obila ema nitie Haiti. Koro onego bed ni information ni ne bedo related to the family through National Police Service. Nikech Minister of Foreign Affairs kose liaise gi the mission abroad. Nikech ing'e ni ka gidhi kucha, they are now working under foreign mission. Koro foreign mission cha will liaise with Minister of Foreign Affairs mantie pinyno, then they communicate to Kenya. Koro from there, National Police Service we should take it up. Nikech mae en obila. Gima timore, ing'e ni Attorney General by law is the chief legal advisor, the principal legal advisor to the president. So onego bed ni Attorney General ema nyiso president, en mo advise president. Ka koro president ong'eyo moloyo the Attorney General, aparo ni there is a miscommunication. Nitie gap moro. Mantie ng'ama communicate with president directly, ma bypass Attorney the General. Attorney General and the Inspector General of Police. Nikech onego bed ni that communication first, onego bed ni kata mana wach mar nolal, that should have been communicated to the relevant bodies. Monego bed ni the family nosenyis to National Police Service. It's not right ni ng'ato odhi lweny to family have to go to court. I even think that is wrong. Ng'ama ochiwore, ochiwo ngimane, oyie tho ne piny mare, to family ne nyaka dhi to court ni we have been trying to find him and we can't. Then now the Attorney General goes to court to give explanations. He has been missing in action. I think that communication, onego bed ni Attorney General, not even in term, the Attorney General of Police, onego bed nosedhi bo communicate to the family ni your son has been missing in action for the last 6 months. Donge familia ma kamano nonyisgi ni wuodgi en missing, ma gin pod ne gintiere kod geno ni wuodgi nyalo duogo kongima? Ne gibedo gi buok ka koro jatend piny hona ni Benedict Kabire en achiel kuom obila mane owito ngimagi. Mheshimiwa Ochieng Jera, mano kelo chochni e yo machalo nade? Joyce, erokamano. Mokwongo awuoyo kaka ja ODM. Kiparo maber, kinde manitero jowa Haiti, chama mar ODM ne ok oyie gi wachno. Ne giyie gi wach mar tero jowa Haiti nikech ok ne reason momiyo wan e piny mar Afrika mabor kabisa kod Haiti. Wan nyaka ketwa kae gi chike moko manono ni water jowa Haiti e lweny, to jomoko nitie machiegni kucha to ok nyal dhi. Anyway, Akawo thuolo ni mondo ago mos ni anyuola adek mar president lando jogi ni Nyasaye okawo e lweny. Agonegi mos kendo ne githo ka gikedo ni pinygi, gi loso nying pinygi. To gima abe obwoga en gima aneno kae kiwacho gofis mar AG no ging'iyo wachno. At least gima dine giwacho kaka wakili wacho, rais owacho gini ka piny mar Amerika. Dine giwacho ni wabende kaka rais owacho no, owinje nyoro ama kawuono to be kawuono mwawinje. Wabende wago mos ahinya ni family. Kach rais owache gokinyi, gin bende giwacho ni yawa, rais owache, wan ema wang'ise sani, gino obwogowa. To wang'ise mondo mi olandre piny, eka koro wadhi family. To ka koro in idhi court tikwacho ni an akia, to rais Pod en ma piny missing. to wacho gimopogore. Kanyo aparo nitie pogruok ma ok en kare. To en gima lit ni igolo nyathini ama in iwuok idhi gori pinyu to koro ka thoni ka koro ipando nikech ji ong'e ni kidhi lweny inya dhi ama inyalo duogo, inyalo chwe kucha ama inyalo duogo, but ber mondo iwach kiluwo kaka wakili opimo maler ni chik ne miniluwo timiyo jo family mantie kae ni wuodu cha nodhi en missing. Rais olande Amerika, ibi wacho ni yawa gino ochopo kuma kawuono rais oselando gini kucha ne wang'ise ni en molandi ai wabiro ng'is family ni wuodu cha wayudo report mare ni oonge. I feel nitie luor moro iye kanyo to mae koro miyo ji luor nyaka joma ni kucha koro wacho ni yawa kara ka wabe kwa tho koni to mae is the same case wan picha marach. Yes. Kennedy Obuya, in korka kori. Erokamano ahinya yiena register kuyo kod mos makende ne family mar obilawa adek mowito ngimagi e piny mar Haiti. Nyamera kaka ng'ama associate gi sirikal abda register regrets ni the position ma anyalo wacho gi dho ngere ni catch 22 ma party leader marwa ne nitiere e nyoro e piny mar Amerka. Ok en gima yot ahinya ne family because we had two reported situations. Number one, there were two officers who were reported killed in action. Number two, there's one officer reported missing in action. King'iyo chenro matayo lweny mar Geneva Conventions, there's a guideline at a period mawacho ni ka ng'ato has been reported missing in action to obedo declared officially killed in action by perception. Adwa disagree gi owadwa ka matin. Owacho adiera ne the Attorney General en e principal legal advisor mar sirikal ma jatende en the president. But adwa mana guide ni president as the commander in chief is also the principal consumer of intelligence. So I want to treat this very regrettable, number one. Number two, I want to believe ne, the president, being that the UNGA conference, mane timore New York, otimore didi, I believe is it once or after every 2 years? And I want to believe in the president as the commander-in-chief received intelligence, raw intelligence, while he's in the US. Nikech kana ng'iyo pichni ka mos, taneno ka president was accompanied by the Attorney General. So I'm trying to get to the head of the head of state. Taneno ka seche moko, I want to assume ni kanopo no yudo raw intelligence, ni the officer who was reported missing in action is actually has been confirmed dead in action. To unga bende biro once to me obed allocated a limited space. Mok me all heads of state. Not all heads of state ma Africa no yudo the opportunity mar address that conference kaka kerwa no yudo. So adwa assume ne this was a regrettable scenario. So far onego bed ni Kane president oyudo gini, bende en gi jomotene moluore, be nitiere ng'ama ochung' mo represent office of the Inspector General of Police mane nitie ka. Attorney General naneno ka ni kacha. On the sides, because speech ma president nitie ok ondik kende. Nitie joma ndike. Onyalo some kowuoyo or onyalo dhi through to ong'iyo ni key points en mage ma to okete e wiye. Kaso odhi owache in that order. Ka en ng'ama nigi good memory. Sama ne speech ni bedo, aneno this is also a lapse ma nyaka wakaw responsibility as a government ni nwatimo ma gima ok ber ne family mar owadwa mosenindo Kibiru. So adwa mana miye what we call the benefit of doubt. Ni could it be? Nikech yudo nafas bila cha tek. Ni noyudo raw intelligence sechego. To neno nowache. So wakawo thuolo makende kaka sirikal ka ker oduogo mondo wa apologize or register regrets ne gimotimore. Nyaka wa balance ga government interests and private interests mag individuals, nikech kae gima ne timre, president ne temo lobby na African countries bende obed Members. Members of the United Security Council, the National Security Council, mondo gibed permanent members, mondo omedgi nyaka positions mag temporary members. Koro it was very convenient in my view ni mondo wach ni we are bearing the biggest brand of the wars matimre mwadhi for peacekeeping and we are out of the table. Koro aparo ni that was the lapse that was there in onotemo push his point, but forgetting ni gimodhi wacho cha to support his point nitie family members moko ma ok dhi winjo maber. Aparo ni kanyo mane nitie wach matin which need to be balanced. Aneno ka wadong' gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Luoch Paul Audi ng'ise kae ni en adiera ni ker ok dwa tiyo kod AG chakre ne yiere chakre ne yiere ka ichako kod AG mane okalo kod gima ineno kod AG masani ok gima ber ka sirikal achiel wacho dhok mopogore kod wach welo mag ODM kanyo to we party biro winjo jopiny e debe. Ote machielo ka watieko, Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni advice manyalo miyo ODM kaka opinion analyst on the ground en ni ODM ka dwaro ni gi remain relevant beyond 2027 to nyaka gilos coalition kod strong party ma an a recommend Ruto UDA. Style ma ODM podi o stick gi scatter voters during nomination onge kama ginyalo dhiye kendgi. Ngero mar wacho ni paka man kod lek mar bedo sibuor nyaka puonjre weyo appetite mar chamo oyieyo kendo puonjre lawo mwanda. ODM en party ma act kaka sibuor to pod oduogo lawore kod oyieyo. Ang'o machuno ni party ma, madwa loso sirikal nyaka duog ket pettiness e welo moko matindo tindo manjawo chuny voters kendo finally kelo voter apathy. Ng'ama dwaro duoko mopogore nyaka timie timo temie timo gik moko mopogore, otherwise magi results ema en mana macha macha kose wan jopiny wan ema waricho samoro wan ema wakia gima ODM dwaro, samoro gin comfortable kod mosruok gi joma loso sirikal. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Nyamaguye Kanyada East. Ote thoth kae, kata kamano thuolo marwe moserumo. Okinyi ma kawuono Frederick Osuru bende wacho kae nowinjo e yo makare kaka anene yiero mar ODM Kasipul ne otim e yo makare ma kata jotelo madito mag ODM ok ne odonjore gi yiero no. Penjna jotelo e studio ni to inyalo geng' nade tulo gi kethruok mar mwandu kinde yiero mag chama. Alfred Osuru an Dandora Phase 2. Wadong' gi dakika 3 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Mheshimiwa Ochieng' Jera. Wachni mogik kotudore kod weche duto matimore e Kenya kae. Erokamano Joyce. An akwayo mokwongo ni e Kasipul gi Ugunja kod kuonde te ma jo ochung'ie, akwayo jopiny ni ka gidhi go ombulu to gigo kura ne ODM. ODM en chama duong' kendo en chama maduong' e Kenya ka kuom sani higni 20. Onge chama machalo kod ODM. To rito chama ok en gima yot. Mondo ibed gi chama kaka ODM higni 20 ok en gima yot. Omiyo akwayo jowa ni gimak chama motegno, miwacho go be nyaka wach awacha, but wager chama wa. Nikech awinjo joma wuoyo gi pachgi. Pachgi go amiyo luor. To moloyo duto, an ago mana erokamano ni moluor Raila Amolo Odinga. Nogore matek motweye mondo jo Kenya onwang' freedom of expression. Inyalo wacho gimobiro e pachi, ober kata orach, to mago duto ng'ama okelo en baba. Omiyo engineer nyalo wacho gima ni pache, Atanga nyalo wacho gima ni pache, but adiera ma wach mogik en ni ODM e party maduong' e East and Central Africa kae. Wamake motegno. Mheshimiwa Obuyo owacho ni ochako wuotho e ground kokelo ji e chama gi. Ang'eyo ni ji biro dhi mang'eny kadhi kawo pesa, lakini chuny ji to ni ODM. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Ochieng' Jera, ja MCA Malindi. Wakili Kennedy Odhiambo Yes, timo gik kama Adwa tiyo kawacho ni aparo ni wan gi chike moromo ma ensure ni watimo nominations kata elections yo makare. Koro wakwayo mana jo Ugunja, jo Kasipul gi kuonde te midhi timie nominations ni kwaluwo chike mantiere mani katiba marwa, mani katiba mar chama gigo, mantie katiba mar mantie Political Parties Act, wadhi bedo gi thuolo makare mar yiero to kata chama mar ODM dhi gerore ka waluwo chikego mantie katiba gi mar chamano. Koro aparo ni mano e gima nya encourage ji mondo adhi odhi kendo duoko piny mar weche mag koko matimore ndalo mitimo nominations gi elections. Yeah. Erokamano ahinya wakili Kennedy Odhiambo. Kennedy Obuya, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya. An gi weche ariyo mogik. Yiena mokwongo a register kuyo makende mara ma family ne mara e piny mar Gem kuom wito yuore ma wa consider kaka jaduong'na nikech jaduong'na nonindo kane pok akendo. Owadgi jaduong'na machogo jaduong' Jacob Ochilo Olale mosenindo e piny mar Gem Nango. Achiwo kuyo makende ne mara mama Margaret Odwa gi family mare kod jaoda Nyagem ni ng'uono mar Kristo ganyuola ma jokolale te mondo oumgi e kuyo man gintiere godo. Yiena kendo atieki ka address Mheshimiwa Jera gi Mheshimiwa Opondo Kaluma. Mheshimiwa Opondo Kaluma, UDA is as a structure in Homa Bay. We are open to negotiation, we are open to discussion. Kochwa ma jo UDA ok manye liete, be ok manye TV. Ibiro mos ti approach wa kigombo ni mondo wamiyi support. We are open and wa believe in broad based. Mheshimiwa Ochieng' Jera, iwacho maber ni iwena thuolo mondo mi agwel jo ODM maywak mowuok mondo obi a register gi. Offices magwa mag UDA ni open from constituency level to the county level. Warwako johera duto gi jodak ma Homa Bay donjuru e UDA kae maonge ywagruok gi muodo lak. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ahinya Kennedy Obuya, jakom UDA e kaunti ma Homa Bay kuom kawo thuolo mari e biro e studio kae kaachiel kod in wakili Kennedy Odhiambo kod in Mheshimiwa Ochieng' Jera MCA Malindi kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono bi wabed e twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Nitie sigana e tok thum moro amora kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e bad. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Siku njema huonekana asubuhi. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Ukitaka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong e kinde mosekalo wasekelo ni pok mano mar glase ma bende ing'ado titiyo godo kaka okombe kata mana glas mar pi. Okinyi ma kawuono en pok ma bende biro bedo ka keloni, kata kamano en pok mopogore mana ka chenro iluongo. En glas kuom ranyisi manyalo bedo glas mar soda kata mana mar kuong' nyakorongo jwang' mong'ad makare, ineno kanyo ong'ade kaka glas to bende ineno kata mana flowers moket kuomego. Mano e pok ma bende dwaro menyo okinyi ma kawuono. Bende bada ma korka chama mane en chupa mano mar wine moro, achiel kuom wine ma bende iuso e dukni pacho ka nyakorongo jwang' ma bende ong'adi tineno kanyo kaka olose majaber minyalo tiyo godo kaka flowers, minyalo kete maupi moro mar mondo ma idus godo odi. To kineno kaka rangi mowiche mar gold ni en spray mano mar rangi duto te ma bende rawera moro e gwenge gi mag Oruba e kaunti ma Migori osebedo katimo. Yiena mar mondo mi arwake e chenro mar pok opogore. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Nyingi ng'a iya kanye? Machiegni uru. Nyinga iluongo ni Nixton Ambiche, an jadak Muruba kendi to ae gwenge mag Siaya e the constituency Asembo location e gweng' Mong'ielo. Erokamano ahinya Nixon. To Nixon ang'e ni kinde moko osekalo pok waseloso kodi. Ting'e pok chenro mar pok opogore onagi nitiere koda pok. Nitiere achiel kuom rowere ma bende wasetimo pok mare mano mar ng'ado glasses. Kaka in baneno kaka ing'ade. En pok mopogore opogore. To in aneno ka koro idhi e okang' mamalo ma nyaka aneno kiwicho rangi. Kuom nyiswa mana nondi, Nixon pok mari ne chako karang'o? Pok mar glas niendi nachako higa 2022. Noyudo ka adwaro ga tich manyalo timo mabathe manyalo miya pesa nikech kana awuotho ka e tich tayudo ka nitiere chupni mang'eny mowite yo. Mano ka ne nitiere Meru. Ma from there nadhi timo atimo ga research e mbui. To gigwa mag mbui gi iyudo ga ka gimoro nitie moko ming'ado ga ok nyisi. Koro kitemo to ok wuog maber. Koro samoro chuni nitimo mistakes te ma ng'ano notimo mondo iyud the right thing monego bed ni itimo. Koro mana kasebedo katimoga to kaseloso kamaendi to nitiere joma koro auso ni samoro nitie ma ating'o ating'a mang'eny kata 50 tawuothogo iyudo familia madwa kawo ng'ato kawo 12 ng'ato kawo 6 kamano kamano. Nitie restaurant mong'isi ni awadwaro gi 100. Koro kamano mano sama auso kamano to miyaga motivation kabisa. Nikech koro an gimoro manyalo timo manyalo medo na yutona mapile. Ting'eni mar mondo mi ng'ato ong'ad glese malokre kata kaka mag modho kama ok en tich mayot. Akia en gima ng'ato nopuonji notang'oni koso dobedo nang'o mar ng'ado kapok wachopo kata mana mar goro. Ok en gima ng'ato nopuonja but nasebedo katimo ga research online. Alafu osiepe ma an godo an gi wuoyi miluongo ni Brian ma bende timo sani koro wajariwore ga paro nyisa ni gini katime kama to nyalo bedo wuok machal nade. Koro en mana riwo parono timedo gi research mitimo e mbui tiyudo ka gimitimono dhi maber kabisa. Yes. To kar goro ka to koro itimo nade? Koro kar goro kaendi, koro mokwongo nyaka bed ni ing'e goro. In gi mich mar goro neno ma kikia goro tinyalo timo practice. Koro keto gine mondo obed e glass kamaendi, koro natimo research mang'eny gini anyalo tiyo gi materials e mane nitiere mang'eny ma bende itiyo gi chemicals. Lakini chemicals go yudo gi tek, nawach ni nyiewo mana machine ma na order China ma bende atiyo go e yore mar engraving. Otimo gik mang'eny kabisa. Yes. To ng'ado chupa ing'ado ga ng'o? Ng'eni duto te inyalo ibo bedo kilero ne nyikwa Ramogi Ajwang' bende. Koro chupa ni nitie the normal glass kata mar window panes cha ema wadhi design. Koro king'iyo kaendi, ma koro eming'ado go glasses ma squared. Tiende ni diamond kata ni i adjust bor mar glass midwaro. Tikete kaendi, onego bed ni sami iketo gini kamaendi tiywaye. Sama iywaye kamaendi to odhi keto nitie yo moro modhi goro moriere. Koro sama itimo gini nyaka i make sure ni line no ogore ma moriere kabisa nikech glass kogore mobam to biro ng'adre mobam kama nero. To ka in gi glass ma round to wanyalo tiyo gi maendi. Koro en gima ikete kamaendi tikete piny minyalo nyono maber mok ochapni. Koro sama irunde kamaendi to nitiere diamond kata ma ang' nanyisu bang'e. Nitiere glasses ma very thick ma en kata itim scoring miket line of weakness no to ok onyal chot. Koro gimitimone en ing'ade ang'ada gi grinder mochodi. Koro grinder ni endi nitiere disc. Maendi disc molos gi diamond. Koro disc gi wanyiewo ga China. Koro en iketo aketa line kumidwa ni ing'adne endo ama inyalo ng'ade gi malo ti grinde to odok piny e level midwaro. Koro magi e yore mitiyo godo. To sama waseketo line mar weakness ni endo to koro onego bed ni watere mach. Lakini ka in gi machine mar blade ma mobedo fitted maber, you don't need gik moko aila gi endi. En aena gima itere e machine to ng'ade koriwore gi pi. Koro yore ming'ado go to nitie mang'eny kabisa. Lakini mwatiyo go ni at least nyalo loso glasses mang'eny. Manyiso ni glass ni ema samoro nogolo ma. To aneno ka kitgi odwa chalo. Koro glass ni ema endi. Koro en maendi to odhi ong'ade. Alafu otimne spray paint. Koro spray paint inyalo kata ndiko medo maandishi kanyo ero. Nitie gik monego bed ni print. Nitiere machine miluongo ni plotter. Inyalo tiyo godo to iketo sticker ing'ado ni tiketo kaendi. Iketo go image. Koro image ama maandishi. Gima ng'ato dwaro. Inyalo kata ndiko ni home sweet home gik mang'eny. Magi kiseloso to iuso koso bedo nade? Koro madongo gi to kaseloso nitie joma nigi maloso ga flower vase mang'eny. Koro inyalo biro ira ni wan gi chupni to ok wanyal ng'ado. Koro ng'adnwa chupa gi mondo winjre ni chupa ka chupa ichajo pesa adi. Koro luwore inyalo ng'ado negi ti spray ama inyalo ng'ado negi timiyogi amiya gidhi ng'iyo kaka gi spray mbele kuro. Nitie chupa ma already nigi colour ka koro maendi en ing'ado ang'ada to kitime nadi onge colour mimedo. En kaka koro aila ni endi inyalo keto ne flower ma fresh tiolo pi matin e iye sama en gi sherehe kaka koro arus gik moko aila kendo. Koro kochopo godhiambo tipuko odiochieng' machielo idog itiyo kode. Kata mana moko gi endi pod inyalo olo pi egi. Ama inyalo nyiewo flower, nitie flower miuso mar plastic ma iloso e pinje maoko. Inyalo anyala nyiewo tikete iye kaendi. Koro ka en complete koro beche dhi bedo malo kabisa. Thothne kini customers magi gin ng'a gini Nixon? Okay, customers maga thoro ga bedo joma watiyo godo. Koro kokalo gima watiyo godo iuso ne ng'ato, ng'ato be oneno gine ode. Koro from there nitiere ga referrals, iyudo ka ng'ato onyiso wadgi, wadgi otimore nadi, omiyo nambani, koro ogochoni. Moko bende nitiere ma ayudo e mbui. Koro ng'ato nyisi mana ni gima kama naneno tiuso pesa adi, tinyalo orona Nairobi. Koro ing'iyo kaka ka in mabor tinyalo loso gi osiepni mantiere branch machielo kaka koro Brian osiepna ni Nairobi to odhi Siaya, Nairobi Siaya Kisumu. Koro ka ok anyal timo tapasne kocha mondo otimne nadi mondo otim. Higni gin adek chakre higa mar 2022 chakre ni chak pok ma kama. Inyiso ber gi achiedh nade ma bende pok ma kama osekeloni? Okay, achiedh nade mokwongo mwayudoga idwa ng'ato samoro omiyi glasses idwa ni ng'adno omiyi glasses 10. Kuom glass 10 gi nitie moko madhi kethre gidhi crack marach sama ichodogi. Koro mano nyiso ni kwano ma in go cha timre nadi osekethre. Koro chuni ni mondo sama ng'ato nigi glass nyise ni kelna medna kata adek moko e wiye ma kokethre tinyalo timre nadi tinyalo chopo namba modwaro cha podi. Machielo glass ni nitie samoro ma bende ng'injo nyalo lwar piny sama iwuotho ma ng'adi ama nyalo donjo e nanga kikia mathindo kabisa. Koro sama iluokri tiwinjo ka dendi nitie ka dendi lit. Koro challenges nitie mang'eny. Machielo nitiere glasses mantiere e chiro sani miuso. Glasses miuso gi bechgi already ji oseng'eyo. Koro ng'ato ki compare gi mitimo ni to ineno mana ka kuon macha manyiewo ga siling 75. To koro mare ni mari idwa uso siling 100 kama 250 ama 500 kapo ni itimo engraving. Oneno ka koro ni malo. Koro mano achiel kuom gik machandoga. Sama ikelo gimoro ng'ato en gi paro mar glass tu ma chupa mikwanyo paro mar usani mitimone no en ok one. Koro iyudo ka samoro mondo i convince bedo matek. Lakini nitie ji achiel achiel ma appreciate kendo ginyiewo e bei mowinjore. Manyiso ni nyalo kata mana golo set kata mana mar glasses 4 6 kama. E glass anyalo golo kar midwaro. Kata idwaro ma glasses 1000 ng'ise ni miwa miya 2 weeks wadhi loso ni glasses 6000. Kapok inyisowa tich mitimo, akedho jok ma daher glasses ma kama, jok ma daher mar mondo mi puonjgi engraving, ng'ado glass e kind mamoko. Akia ni ginyalo yudi nade? Ok, ne ng'ama dwaro mondo opuonje to chenro no pod ok obedo maber nikech kaluwore gi dichna mar tich. Ng'eni tijni nyaka koro ibed gi biashara kumoro miyaw tiwe jomoko manage mondo ibed gi more time. Koro gi sani to pod ok an gi thuolo ahinya, lakini partner na nyalo timo training maber. Koro en mana winjruok. Ni training itimo kanyo to wayudi nang'o. Koro ne joma nyalo dwaro, unyalo gochona to abiro miyou referral kuma onego bed ni udhiye mondo otimnu training. Yes. Dong' imiyogi namba? Koro nambana mar simo kidwara en 07 23 72 86 88. Social space mara wan gi Facebook, atiyo gi nying mar Nixton Ambiche. Wan kod TikTok, atiyo gi Ultimate Art Store underscore Migori. Wan gi account machielo ma en Ultimate Art Store underscore Nairobi, mabedo manage gi partner na motiyo godo. To bende nengo, ing'e ni bende ber ka ji ng'e nengo nikech moro sani isewacho ni chirni bende samoro ka ji odhiye to ka giyudo glasses mamoko ka koro ok gine kata mana artwork motimo. Nengo ringo nade? Nikech aneno ka mwandu ber, aneno flower opogore opogore te. Okay. Koro glass ni ka entiere plain kamaendi maonge engraving motimne, wause ga siling 100 gi sani nikech pod en kampuni madongo. To sama osetimne engraving kamaendi, kata koro nyaka to koro iwinjri gi client ni engraving no ne en involving marom nade sama nitime, mamiyo koro bei dhi bedo malo. Koro mano pogruok nitiere. Koro kotimo engraving inyalo chako from 150 shillings kadhi mbele. Mano glass 150, achiel. 150, 250. Ng'ato nyalo kelo customized image modwaro ni iketne kata mana logo mar kampuni. Odwa ni iket gi logo achiel ma kata ka glass olal to iyudo yo mayot. Koro mano bei koro dhi malo. Yes, koro the maximum wauso ga siling 500 kapo ni itimo engraving mang'eny to glass be duong'. Erokamano ahinya nikech Nixon okinyi ma kawuono wang'iyo pok mano mar engraving, pok mar goro glass. Nikech wan pile ka pile ka samoro inyiewo glass oko kacha tinyiewo glass mosewir chuth flowers. To samoro nyikwa Ramogi Ajwang' okia ni flowers go tikete machal nade. Emomiyo okinyi ma kawuono Nixon dwaro nyisowa kaka oketo. Aparo ni ichak negi gi tools mitiyo godo nikech aneno ka tools ng'eny ka. Okay, tools ma watimo ga go engraving, wan kaendi gi hand rotary tool ma tiyo gi stima. Koro e dho gini, en gini inyalo gol kama tiso tool, tido gi loro maber. Magi koro e bits ma watiyo godo kwatimo engraving. Koro gipogore. Nitie ma dhogi dongo, to nitie ma dhogi tindo. Koro sama idwa timo engraving, kida goro gimoro mathin kabisa, tiketo ne ma dhoge thin kabisa. Ikawo gini, tisoye machine. Koro onego bed ni iloke mondo sama itimo engraving kik tool wuogi ma go kata wang' ng'ato. Koro ma en miloko go tools ni endi. Koro ma endi is already en ready ma koro ito mana engraving. E picha motimo go engraving onego bed ni in gi picha e mind ni kida timo and free engraving ama ka nitie picha ma ng'ato dwaro onyalo biro print to okeloni. Koro picha no eming'iyo titiyo godo. Koro process mar glass ni endi wanyalo mana nyiso matin kaka onego bed ni watime. Koro tools gi nawacho ni magi tools ma koro itimo go scoring. Scoring tiende ni keto yom yom moro e glass. Koro en laini. Koro maendi watiyo gi square glasses, but wadhi timo achiel mar the round glasses. Maendi ema koro itiyo go the round glasses. Iketo glass ka glass kata oset kendi. Kidwaro ni gini glass obed marabora to gine migonyo tisudo chien. Kidwaro ni glass obed machiek tisore mbele tiride maber. Dongo nyalo penjo ni gini en ang'o to nolose nade? Koro maendi en fundi tang'ise ni gima kama ema adwaro to wakonyre kode to timna nade to losona. Koro mane onge go to nadhi tanyiewo hardware mamedo. Dong koro ikawo ting' makende mondo itane nyikwa Ramogi Ajwang' nikech koro pok en loso to bende en timo, kete tim. Donge? Koro thuolo en mari. Koro maendi chupa ma round madwaro ni mondo watimne scoring. Wadhi keto line mar weakness kwatiyo gi board manyiso cha. Koro kapok otimne scoring onego bed ni iseto glass, iseto board nendo kaluwore gi height mar glass monego bed ni ng'ado. Koro onego bed ni gonye. Isegonye tisude chien. Koro kinde mang'eny wathoro ga keto laini board no kaluwore gi glass mosebedo ga kwang'ade mondo gibed e standard achiel. Koro wadhi tiyo gi level mosete no, koro nyaka wadog waride kendo. Koro kwasetimo kamano to wabro tene e kor ot mondo sama watimo scoring to kik ochapni. Koro wabro kawo chupani to waketo kaendi, kwasediye tirunde. Sama irunde no onego bed ni ogolo sauti moro mar gima gwarre. Koro ma wasemana tieko, koro chupani wasetimo scoring, koro onego bed ni wadhi ng'ade mondo ochodi. Koro kapok wang'ade onego bed ni arwakre lewni ma kata buru komako to bobedo ni ok waketho gik moko ahinya. To kata mana lewni kende, donge aneno ka in gi abuog rombe ka, to in gi kofia, in gi angolo. Nitie gik monego bed ni watiyogo kaka koro dust mar glass ni endo nyalo kelo ni tuoche kaka koro silicosis. En tuo mabiro gi buru mar poda mar glass cha, molos gi silicon. Koro onego bed ni irwako mask, wang'i be onego bed ni irito maber. Koro gi sani wadhi dhi e workshop mondo wang'ad glass ni eka watim engraving. Erokamano. Mana kuma nyaka rom Gajwang' Nixon osenyisi okang' ma koro wakawo bang' ma. Koro wadhi e sto kama nowacho cha mar mondo mi wane. To bende Nixon aparo ni thuolo koro ochopo monego bed ni koro irwako apron mondo kik ilil. En kamano. Mana kuma nyaka rom Gajwang'. Koro wasechopo e sto, koro anyisou chupa ni kaka ing'ado, king'iyo ka biro neno ka nitie laini mane waseketo. Koro wabiro dhi e coil cha matiyo gi stima. Kwasebiro e coil no endo, to onego bed ni warundo gini e line ma, e line mane ne wagoro cha. Koro onego bed ni irundo, to onego bed ni irundo seche mang'eny. Kirundo seche mang'eny, to glass dhi mako lit mang'eny, to gibedo, odhi crack nyaka kuonde mok idwa. Koro pimo gino to en mana gima ipimo gi wiyi, onge tana moro motiyo godo, to be luwore gi lit mar coil ni endi. Koro oromo, koro watere pi, to wanyume. Koro kosenyume kanyo, to already osemana tieko. Koro kama eko bedo, koro kosea kaendi, wabo dhi smoothen edges negi king'iyo iye gi oko, very rough, nyalo ng'ado ng'ato kabisa. Koro onego bed ni wa smoothen iye, modong' wabro dhi time machine kocha. Koro adhi rwako protective mag wang'a, to kod mask mondo buru go kendo kik donj e ng'wecha. Mondo kwa dhi mbele gi smoothen edges ma mag iye mag glass kendo. Koro machine wase connect e stima, koro wakete mana on. Wasete gini revolution mare onyalo dhi up to 30,000 revolution per minute. Koro king'iyo kaendi, onego bed ni watiyo gi speed mamalo mogik. Wadhi smoothen edges mar gini to king'iyo kar biro no ka olo pi. Koro pi ni berne, omako buru buru bado dhi e umi kaendi. To sama itiyo gi pi ni bende tek mondo glass ok crack. Koro wadhi kocha, koro wayawo machine komondi, mwalok switch mare. Gik moko dhi maber, lakini sama kimule, ok onyal ng'ado ng'ato. Unaona? Kata lweti kama ndio ok onyal ng'ado. Kise smoothene to koro wane kaka igoro maua e wiye. Yes. Koro gima wachoga kwatieko, sama gini sitiyo kama kimule to ibiro nitie kuonde moko nitie roughness matin, lakini to koro inyalo timo gi lweti. Inyalo keto sandpaper ni endi cylindrical shape, tisoyo iye tirundo kama endi. Kata dakika ariyo. Ma koro kimulo to gimoro amora magwero lweti bedo maonge. Koro ma wasetieko, koro wadhi mana timo engraving. Koro picha mwayiero wadhi goro nyaguok matin mochung' e tie yien. Goro madhi goro wadhi timo goro ma hands free, maonge sketch moro amora mitime. Koro machine kiyawo, nitie sauti ma nyaka gol, maximum speed. Eka koro goro maber. Koro wanyalo chako gi yien. be nitiere. Koro kaluwore gi gima customer dwaro, inyalo keto images ma ma complex kabisa manyalo kawi time mang'eny. Nikech demonstration koro ne wayiero matin kamaendi. Koro maendi maendi en yien to buk ochung' e tiende to king'iyo chien kata nitiere gode gi chieng' be nitiere kanyo ero. Winyo be nitie kanyo winyo moko ma adek matindo mantiere at a distance. Koro en rumo aruma kamano ero. Mana kamano nyakwar Mgajwang', ineno kanyo kaka Nixon osedusonwa glass. Nixon koro dwa chiko chenro, aneno kiduso e yo makare kendo igoro makare. To ma iwach mana ni en mana ma simple nikech nitang'o mana ranyisi kaka isebedo kitimo. Yes. En kit pok makare ma bende itimo. Dong' tiegruok bende iwacho ni inyalo ga chiwo. Wanyalo chiwo tiegruok, nitiere ng'ama nyalo timo training, an be kaloso thuolo maber, aboneno kaka anyalo yudo thuolo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom rwako wa e odi odiochieng' ma kawuono mar nyisowa kit pok ma bende itimo. Yes. Mana kuma nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono kapo nono ni itiyo koda glass. Ang'e ni chutho chutho thothne glese mwatiyo godo gin mago monyiew ma bende samoro olos koda kembe. Koro magi en tij lwedo nyakwar Mgajwang'. Emomiyo awacho ni pok to pogore. Nixon nyalo loso ni maua moro amora, olemo moro amora, kata mana le moro amora ma bende idwaro e glass ma bende gi dho ngere iluongo ni engraving. Mano e kit pok mane wakeloni okinyi ma kawuono. Geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro marwa odiochieng' ma kawuono. Orituru masani, warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Yud omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge Jonjo kod kod buot nochaka ni Bwana Sukari. Gin Kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi a positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorom gajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 6 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Chenro mar Mbaka Oromo wachako gi chal mar fwambo, bang'e abiro bedo kadonjo gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Chal mar fwambo gin weche mwaluwoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Mano timore kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwakawo achiel kachiel. Kopogore gi mano, mano timore tok saa 5 mar onyango. Nyakorom gajwang' bed gi ng'eyo ni ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre Migago, Ang'ich Welo kanyakla kod Oimore. Okinyi ma kawuono achiel kuom weche mwaluwo en ni jatend migawo mano mochung' ne weche mago mag arita kwe Kipchumba Murkomen biro bedo kogoyo tach e gwenge mago mag Garissa. Wang'eny jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe osebedo kaluorore e konde mopogore opogore ma pacho ka. Odiochieng' ma kawuono otero nyayo arita kwe mano e kaunti mano ma Garissa. Ibiro bed kanyo ka itene kod ogai mar obila mano Douglas Kanja kanyakla kod jalup ogai mar obila Masengeli kanyakla kod Okwach Kich. Jatend Okwach Kich mano boss mano Amin Mohamed bende biro bedo e gwenge makono. Kopogore gi mano, kawuok Garissa Nyakorom Gajwang' aduoki buore Nairobi ka. Okinyi ma kawuono bende nitiere bishop mantiere e bwo kanisa mar Anglican ma bende biro bedo kaloso gi jofwambo kotenre kod chal mar piny Kenya. Gibiro bedo ka giloso kotenre kod okenge mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho kae. Twak margi Nyakorom Gajwang' kaluwore kod gwelo ma bende gigwelo godo jofwambo biro bedo kanyo kachako saa 5 mar onyango e kanisa mano mong'ere kaka All Saints Cathedral mantiere buore Nairobi. Gibiro bedo ka giloso kotende kod chal mano mar piny Kenya. Bende jofwambo magwa biro bedo kadhi e romo makamano. Kopogore gi mano, mapiyo piyo amuli chal mano mar wach machielo, chal mago mag weche mago mag somo e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay kaluwore kod jafwambo marwa Ali Abich bende nyiso kanyo ni jagoro e bwo migawo mano mar State Department of Diaspora Affairs mano Mikai Roslyn Njogu obiro bedo kolimo mbala mbalariany mano ma Tom Mboya mantiere kaunti mano ma Homa Bay tibiro bed ka itene kanyo kod jagoro mongirore e bwo migawo mar arita kwe mano Daktari Raymond Omolo. Gibiro bedo ka gilimo mbalariany mano mar Tom Mboya mano mar nono kaka somo mano mar German osebed ka itimo e mbalariany makamano. Ali abich e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka luonwa wach makamano. Kopogore kod weche mago mag somo, wadhi anena weche motenore kod mibadhi. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende biro bedo ka limo kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya wang'e ni nitiere midhiero mopogore opogore kaluwore koda jotije ma bende iseyo ni gin jotije mag Nyawawa ma bende osebedo ka chiwo thieth ne kaunti ma Siaya ma nyaka sani 382 kuomgi nothich oko kata noriemb e tich e osiptende mopogore opogore. Omiyo odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC biro bedo ka limo kaunti mano ma Siaya. Koro ne jotije 500 ma bende nondike tich bang'e 382 kuomgi owach ni gin Nyawawa, 120 ema nowach kanyo ni gin valid, gin jotije mopuodhi koda kaunti duto te okwagi mar mondo mi gichwal obok mag-gi ma bende nopuodhgi godo e tije mopogore opogore e kinde ma EACC biro bedo ka nono tich ma bende ne omigi. Chenro ma kamano chako sa 4 mano mar okinyi mar odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Siaya. Okwagi mar mondo mi giwuog oko mar mondo mi gikony EACC e timo nonro kotenore kod mibadhi mar ndikogi e tich. Kopogore gi mano, bende wach machielo ma bende ne waluwo ni e doho ma pacho ka otenore kod bura mano mar rawera Rex Masai ma bende nochiel e kinde mag ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Kes mar osebedo ka dhi nyime e doho odiochieng' ma kawuono kinde ka kinde, kata kamano odiochieng' ma kawuono bende nitiere kaka bura ma kamano biro bedo ka dhi nyime e doho ma pacho ka kar saa 8 mar odiochieng'. Aparo ni adhi nyime ka atieko. Bende odiochieng' ma kawuono kambi matimo nonro mano mar Infotrack chakre saa 4:30 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Gin bende giluongo jofwambo mar mondo mi wadhi wachop anena e log tich margi kinde ma bende koro gibiro bedo ka gichiwo nonro ma bende gisebedo ka gitimo. Gisebedo ka gitimo nonro mano motenre kod telo mano mar William Ruto. Dong' wang'e ni e dwe mano mar 9 mantiere ni chieng' tarik 13 norwako higni 3 e apisi. Omiyo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo nonro penjo ma bende gipenjo jopiny kaluwore kaka piny Kenya osebedo kaka piny Kenya osebed ka itayo weche mosebedo ka chando oganda ma pacho ka. Ripot ma kamano gibiro bedo ka gichiwo odiochieng' ma kawuono e log tich margi kar saa 4:30. Kopogore gi manya kwarom Gajwang', bende wach machielo mwaluwo ni aparo ni ma bende waselose kotenre kod wach mar Tom Mboya. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende en odiochieng' noero mano mar nembe, iwacho ni Maritime Affairs. Bende jatend migawo mano mochung' ne weche mag somo Migos Ogamba obiro bedo e kaunti mano ma Mombasa kama jafwambo marwa George Aoko nitiere. Obiro bedo koloso kotenre kod arita e nembe e kind mamoko. En wendo modhiala e romo maket kod mano. Yiena mar mondo mi atiek gi kanya kor Mgajwang' adonj gi twak mar okinyi ma kawuono wadwaro loso kotenre kod bero ahinya ahinya ohala mano mar rech e pacho ka. Welo osedonjo e studio, kik dhi mabor. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Ya, sani to yuto ni maber. Kuom thuolo mohewo higni 20 chiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar ochiko higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 billion ne jogo manoyudo lal moro amora to nikod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata lim ofis marwa mantie machiegni kodi kata ywak tol e namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Par ni Royal Credit, ma gin jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line, osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiw okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otelo e kinde duto. Nyakorongo jwang' kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Sud machiegni mondo wago mbaka. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka kotenre kod ohala mano mar rech. E gwenge lupo in jaus rech, bed kata mana ni in kanyo kaka jal mosebedo ka nyiso ji mar mondo mi onyisgi alwora, iwacho ni tourists e kind mamoko. Omiyo kiny ma kawuono wadwaro mar mondo mi walos kotenre kod bero ohand rech. To gimomiyo ni waloso kotenre kod mano, iwacho ni rech ma piny Kenya ne osebedo ka nyiewo kowuok e pinje maoko kabiro e pacho ka nodok chien nyaka oromo gajuang' gi kwan atamalo 11.4. Mano kaluwore koda nonro ma bende notim e giko mar dwe mar 12 mano mar higa mar 2024. Manyiso ni nyaka sani nyaka oromo gajuang' dibed ni koro rech ma wasebedo kwachamo e gwenge magwa dibed ni giwuok mana e Lake Victoria kende, nikech ywak na nitiere ni rech wuok e piny Tanzania, e piny China e kind mamoko. In iwuon bende ing'e pogruok mar rech mawuok e nam, mawuok e cage, mawuok e pond, mawuok e pinje mamoko e kind mamoko. Kiny ma kawuono e mbaka madwaro goyo. Arwako pachi ote ioronwa e lai magwa mag ute machuok 236 00. Mbui mag oganda bende iyudowa achiel kachiel. Wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Welo mantiere godo odiochieng' ma kawuono en geno mara ni bende nisenenogi kata mana e posters magwa ma bende nwasekeyo e mbui mopogore opogore. Yiena mar mondo mi arwak Migosi Martin Ogindo. Martin Ogindo ang'e ni king'eye ing'eye kaka jasiasa Nyakor Jwang'. Kata kamano bende en jakom mano mar Kenya Fish Market Authority kata KFMA. Jatelo arwaki ni machiegni kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon, nyinga Martin Ogindo. Sie to ok an jasiasa, mak mana aseyudo thuolo mar telo ne jopiny. An jakom mar Kenya Fish Marketing Authority. Amor kuom thuolo ma kawuono mondo wawuo gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Iwacho ni sani iselonyo ogudu mar siasa. Lakini ka gineni gineni kaka mane en mane en jaod bura. Mar siasa malonyo, mar telo to pok alonyo. Mar telo ma pok ilonyo. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakor Jwang' bende mantiere ka gi Maureen Odira ma bende en ja ohand rech. Maureen arwaki ni machiegni kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Agonu erokamano kuom luongowa e chenro ka Ramogi ka. An iluonga ni Maureen Odira kendo auso rech Nairobi ka. Adak Embakasi, to Embakasi koni masebede ka auso rech, auso mana rech e ot. Koro adwa kawo nafas ni mondo mi ago mbaka gi ji, joma bende nyalo bedo ni gombo ni mondo otime ohala ni, gi jowetena gi challenges ma wasebedo ka waneno hapa na pale. Erokamano. Erokamano ahinya. Ibiro bedo kinyiswa ni ohand rech nichako karang'o, achiedh nade mage misebedo ka iyudo, to rech in iwuon igolo kanye buore Nairobi ka, nikech Nairobi ka to bende waonge koda nam. Nyakor Jwang' kopogore gi Maureen bende antiere ka gi wendo machielo Cheryl Ouma. Cheryl en jakanyo mar Global Tilapia. Cheryl machiegni, in inyalo mana nyiswa ni Global Tilapia to timo ang'o machiegni? Erokamano Sharon kuom luongowa. Wago erokamano mondo watwag e weche mag rech. An iluonga ni Cheryl Ouma, atiyo Global Tilapia. Global Tilapia wambe wadeal gi rech. Wauso rech, wauso rech ne mama samaki, wauso rech e supermarkets, wa supply Java gini. Wauso kuonde mopogore opogore. Ang'e ni ibiro bedo kinyiso ni gin rech tieng' mage, iwacho ni types mag rech ma untiere godo, to bende rech ma kamago ugolo kanye. Yien mar mondo mi achak gi Ogindo. Ogindo inyalo mana nyisowa kaka jakom mano mar Fish, Kenya Fish Marketing Authority chal mano mar rech e pacho ka ohand rech osebedo katimo nade? Erokamano ahinya Sharon. Chal mar ohand rech e pacho ka en gima nigi history matin. Anyalo chako wacho ni nitiere oganda mopogore opogore modak kuonde ma rech nitie kendo modongo gi rech kendo machamo rech. Miyo wan ka goganda mawuok Mombasa, aluong ni Pwani, to wan goganda mawuok e alwora mar Nam Lolwe, to wan goganda mawuok malo Turkana, oganda mani Naivasha, oganda mani Baringo. Omiyo chal mar ohand rech e Kenya ka sani en ni achak ni to Kenya dwaro rech maromo nade e higa ka higa. Liekore ni Kenya dwaro rech manyalo romo metric ton. Metric ton en kilo 1,000. 300,000, which is 300 million kilograms higa ka higa. To yuto marwa mar rech kata lupo marwa mar rech e Kenya ka chalo nade? Lupo marwa mar rech e Kenya ka miyowa tan 160, metric ton 160,000 higa ka higa. Tiende ni wan gi fuok moro kanyo e rech mwagolo kaka jo Kenya to gi rech mwachamo kaka jo Kenya. Mano chunowa ni nyaka koro wamany kaka wapong'o fuok manitie. Terowa ohala mar kelo rech koa oko. And kwan manitiere en ni wakelo rech matin koa oko mopogore kaka ji paro ni wakelo rech mang'eny koa oko. Rech mwakelo koa oko en gimoro manyalo gik tan metric ton 20,000. Mano higa ka higa. Higa ka higa. Pod ok ochopowa kuma wadwaro. To mago kaka pinje kaka mage ma samoro piny Kenya gole rech kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kae? Pinje ma Kenya gole rech maduong' ahinya en China, mano ma formal. Tadwa wacho ni rech mang'eny wayudo kowuok Uganda, rech mang'eny wayudo kowuok Tanzania. To nitiere jochiro modhi malo, jochiro monyalo, jochiro ma the luxury market, nitiere joma bende golo rech koa Norway. Mago rech manwalo chalo kaka salmon. Koro gigo te kiriwo, wagolo koa oko rech manyalo romo tan 20. Pod owewa gi fuok nikech nyaka nyo sani wach rech bi weche 3 kata 4 osetimore. Population ma jo-Kenya osedhi malo, dwaro rech mang'eny. Jo-Kenya mang'eny odak kuonde pango, urban areas, joma onge puothe, joma onge depo, gidwaro rech. To wach bende tinde owuok ni rech e chiemo maler mogik nikech en white meat ma miyowa protein maonge weche moko mag tuoche mang'eny, omiyo choro demand malo. Koro gigi te kwariwo nyisowa ni Kenya dwaro rech manyalo romo metric ton 300,000 to wan gi metric ton 160,000. Erokamano ahinya, manyiso ni bugo pod nitiere nikech bende tinde aneno ka johendni mopogore opogore bende osewuok. Ang'e biro bedo kwa loso kopogore gi nam, yore mopogore opogore ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka yudo godo rech. Wantiere koda cages, wantiere koda ponds e kind mamoko. Maureen, yien mar mondo mi arwaki e twak kaka ja ohand rech. Samoro nyalo tero chien ohand rech nichako karang'o, ang'o momiyo nichako ohand rech? Tinyiso kaka chan chala mano mar ohala mar rech osebedo ka ter machiegni. Erokamano. Ohand rech ni nachake 2018. To ka nachake 2018, nok akawe ma serious ahinya nikech ndalogo noyudo katiyo. An jafwambo ma iluongo gi kizungu ni journalist. Koro ndalogo natiyo. Koro naneno nyako moro mane wan godo e high school, Ogandi kocha, koketo post. Kaeto abedo gi interest. Awacho ni ambe gini kare en gima anyalo temo nikech ne bet ka an gi time matin. Koro bang' ka asewuok ka standard ka tija orumo to achake mana matin tin. Adhi mana ir osiepano gi ndoo tating'o mana rech moko 5. Koro kasekawo rech 5 tagocho ne osiepena taluongo gi oda tanyisogi ni biane uru ot an gi rech moro ka mondo ung'iew wacham wawinj ane ka be omit. Koro osiepena gi nobiro mong'iewo rech ni. Inyiewo mondo gibi gicham, ok ni gin ema gibiro, gin ema gibiro, gin ema gibiro tang'iewo tatedo. Koro ka gisebiro to ging'iewo to gipuodho. Achiel kuom customers ga mana luongo go be ne watiyogo ka standard. Tembe rech naneno kobedo ne mamit to kachopo kiny to nyisa ni wadog wakaw rech cha ber oingo kuma okawega rech pile ka pile. Koro kwasekawo rech no to mano e kaka nachako. Koro amedo mana gone ji simbe. An gi rech biuru, an gi rech biuru. Koro bang' ndalo matin achako gi uso 5, adhi 10, adhi 15, then aneno kaka rema en gima serious manyalo timo. Koro mano e kaka nachako achaka mana gi e ot to nyaka sani pod ause mana gi e ot to an ana gi customers. Manyiso ni giko mar higa mar 2025 mwantiere ni kapo nono ni orumo tibiro bedo gi higni 7 e ohala mar rech. Kamano. Ang'e ni biro bedo to rech igolo kanye? Dak isenyiso kata ni koro igolo kanye? Rech seche moko akawo, nitie owadwa moro mane organize na magolo dala. Nyathiwa nonyiche kotho nyiche kwa iko. Mosur. Kamano. Koro seche moko ba akawo Gikomba ka. Nitie moko ma Uganda. Gin gipogore gipogore. To gima funny gi rech ni nitie joma dwaro mana rech mar pond. Ok gidwa rech mar nam. Nikech ing'e ni stories osewuok nam olil, nam otimo gik moko ailago. Koro seche moko be wakawe kaluwore gi gima customer dwaro. Koro auso gima customer onyisi ni dhi manyna ma kama, dhi manyna ma kama. Erokamano ahinya. Manyiso ni kinyiewo rech to koro inyiewe tieng' kata mana diriyo, didek kama mawuok e nam, mawuok e pond, kaluwore gi gima customer oora. Kamano. Ang'e ni Maureen ibiro bedo kinyiso pogruok mantiere kapo nono ni jonyikwa Ramogi Jwang' samoro kia. An awuon akia mana ni pogruok en mana, ajawinjo mana ni mar pond otimo choke. Nitiere ka mar nyisa. Maureen, yien ok Cheryl, yien mar mondo mi arwaki e twak. Nowacho ni in kaka jakanyo mar Global Tilapia, un bende usebedo ku supply ne hotende mopogore opogore e pacho ka. Kinyiswa ni Global Tilapia ni samoro, ang'e ni in jakanyo mar Global Tilapia. Nuchako karang'o, rech ugolo kanye? Global Tilapia nwachako e higa mar 2015 to wagolo rechwa Homa Bay, Mbita. Wan gi cages ei nam. Kanye mwagole rechwa. To wachako pidho gi e fingerlings. To Wamiyogi kinde, ipidhogi nyaka ang' gi, gibed kuma koro giikore ne chiemo. To koro wan gi gechewa mwaoro to dhi omonwa rech to kelonwa e kambiwa mar nitie Embakasi. Yeah. Ma koro nyiso ni un ki un kaka Global Tilapia untiere koda cages magu un Wan gi wuon cages. Upidho rech nikech kowacho ni fingerlings gin rech matindo tindo upidho gi ka gisetegno ok ugolo tutere otende mopogore opogore. Yeah, watere kambi wan koka watimo production. Nyaka walosgi maber koka watere kuonde mopogore opogore gi jok ma wa supply. Kuwacho ni uloso gi maber ugolo scales koso Yeah, utimo wagolo nade, koso scales, ng'ado? wagolo nyimbich. Nyimbich, Yeah. To gin kaka types mage nikech ing'e ni kit rech bende opogore wantiere koda ngege, mbuta e kit mamoko magawo mutere gi ujathoro tero kido mane mar rech? Kaka nyingwa en Global Tilapia, wadeal gi tilapia, ngege kende. Ngege kende. Eh, wadeal gi ngege kende. To ngege ni, ei ngege ni wayudo fillets. Wan gi fillets. Kasto kwawuok e fillets, wan gi waloso fillets, waloso gi finger, fish fingers. Akia nanyalo wacho nang'o fish Samoro fingers gi nitiere dani dholuo. Moro mantiere dala ka nyamkago kata wapenjo fillets go to gin ang'o to gin mana gin mana ring'o migole rech chogo ema iketo tenge donge? Yeah, wadang'o pien to wadang'o chogo to wadong' gi ring'o no kende ema wadong' go. Mano waluongo ni fillets. Kasto ei fillets ka wayudo fish fingers. Fish fingers akia nanyalo lere nang'o gi dholuo. Fish fingers kasto wachako wayudo fish nuggets. Wachako wayudo fish balls. Kwawuok mana kuom rech achiel. Kasto bende wan gi miluongo ni ready to eat. Nitie kaka Kenya ka nikech wa supply Kenya te. To jo jomachielo go gikia loso rech e yo mowinjore. Koro wan kaka Global Tilapia waketo rech wa fry ni maber kata mana kaka wa fry normal kasto wa vacuum pack. Kasto kidhi nyiewe idhi adhiya to i microwave tichiemo achiema. Erokamano ahinya Ogindo samoro ema biro konyowa ka mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni nuggets mana koro Cheryl wachogo nikech en ena ngege en mana ni koro design iwacho ni tedo bopogore omena nyalo bedo omena moko luonge ni Kisumu boys e kind mamoko donge samoro Ogindo inyalo mana resowa kanyo kinyisowa bende types mag rech kido mag rech mwantiere godo e piny Kenya nikech piny Kenya ok mana Victoria kende mwantiere godo wantiere koda nimbe mopogore opogore. Erokamano Sharon. Nitiere kaka nyalo pogo weche mag rech ei Kenya ka tieng' didek kata ding'wen. Namba achiel, wan gi rech madongo ei nam chumbi miluongo ni marine fish. Kanyo oting'o rech mopogore opogore. Nying gi gi dholuo ok anyal ng'eyo to nying gi gi kisungu kata Kiswahili to nitie. And kanyo miyowa rech manyalo romo tan 10 higa ka higa. And rech mawuok kanyo ng'eny kabisa. Onego bed mang'eny to mwayudo to tin. Mano rech category namba achiel. Rech category namba ariyo en fresh water fish. Mano koro gin manie nembe machalo kaka nam lolwe, gaoche machalo kamago. Kanyo wane gi rech mopogore opogore ma ji ong'eyo en mbuta, maluwe en ngege, mong'ere ma bende olandre mohingo gi te en omena. Kaeto Kamongo nitie kamongo nitie, mumi nitie, Wiu okoko bende nitie, joluo wiu ohero. Nitie, suma nitie, sire nitie, fulu bende nitie. Moro bende ni kanjwele nitie kamoro ni kanjwele. Kanjwele gin mbuta mapod tindo tindo. Gin emiluongo gi ni kanjwele. To mar adek mano koro ngas mar ariyo mwayude rech. Mar adek en miluongo ni pond. Pond ka nitie tieng' diriyo, mogere ei lo to gi mogere ei nam ma koro waluongo ni cage. Kanyo bende wagole rech mopogore opogore. Koro ja pond to nyalo pidho kit rech mohero. Ng'enyne ma jo Kenya ong'iyo godo en ngege, emomiyo Sheila ohero ngege. Nikech mano ema jo Kenya ong'iyo godo en gi market ma ready. To nitiere matimo maber machalo kaka mumi bende kiketo e pond to dongo. And Mbuta ema ok nyal dongo e pond nikech mbuta en rech maratego madwaro thuolo malach moringe. Mar ang'wen en rech ma koro a oko. Koro wan gi categories ang'wen go. Tang'eyo ni jo Global Tilapia miyowa rech mopogore opogore. Tiende ni koro gitimo gimiluongo ni diversification and value addition. Tiende ni medo nengo e rech mondo ikete machiegni gi jachiemo. Mano emomiyo gin gi rech molir miluongo ni fingerlings. To mano emomiyo gin gi rech mobo miluongo ni balls. Koro gin kisekawo rech midang'o ringe, koro inyalo timo kode dwachi mondo obed machiegni gi jachiemo. Kama koro Maureen gini donje nikech Maureen gini to koro ni e kind ng'ama olupo to gi ng'ama dwa chiemo. Koro ji opogore opogore. Nitiere Gen Z mowiro koke ma ok dwar luto koke e kado. Nyaka imiye gima okawo kogolo e san to ochiko godo dhoge tir. Mago e gik ma koro jo Global Tilapia temo timo. Kuom mano, wan gi rech mopogore opogore mamiyowa mamiyo wa deal gi demographics mopogore opogore e piny ka gi chiro mopogore opogore. Kamano. To bende kamano kopogore gi mano, Maureen bende e twak ma bende motelo nisebedo kiwacho ni nitiere kaka oganda ma pacho ka. Ing'e ni kila ng'ato nitiere koda dwache, donge? Niwacho ni nitiere mohero mag cages, mag ponds e kind mamoko. Kinyiswa ni pogruok en mane nikech en geno mara ni thuolo mar higni 7 samoro inyalo bedo bende ding'e pogruok, ing'e pogruok mag rech kapo nono ni inenogi. Pogruok nitie. Adwa medo gimoro e gima jaduong' Ogindo owacho. Nitiere joma chamo mana mbuta kende. Iwinjo ka Ogindo explain nwa ni mbuta ok nyal dongo kumopogore gi nam. Koro ng'ato ang'ata mang'iewo mbuta en gadieri ni mbuta ka onyalo mana dongo ei nam kende. Koro mano ing'e ni e kuma koro pogruok mar rech ni donje. Nikech ing'e ni wan kaka seche moko ka rech onge, nikech rech niga gi shortage kabisa. Kaka sani miyo makowona omena koa Mbita, ok onyal kowona omena nikech nam olor. Nam olor nikech gi ofweny ni lupo gimako rech matindo, omena be gimako matindo. Koro ing'e ni kanigolo rech kata omena Mbita, to chuni ni imanyo kumachielo nikech kari kocha olorore. Koro kae ema kelowa e rech mar nam, e rech mar pond gi rech mar cages. An asechamo both, koro ata aonge gi shida but generally cage, cage bet ka rabuor but omit to chwe. En gi ringe bet kopong'. En obedo fed well. Kaeto mar nam to rabora. Iwe bende ineno ka rakwar rakwar matin mopogore gi cage. En odwa bedo rup matin. Koro mano e pogruok. Taste to koro luwore gi kaka ng'ato ang' oyudo. To pond? Pond to I rarely do pond. An mana gi customer achiel kende mar pond. An awuon to pok achamo pond. To mawuok oko nikech bende iwacho ni bende mawuok oko nitie moro ma jomoko samoro wacho ga ni rech king'iyo ng'eye rateng' rateng'. Nitie kata maya Uganda be nitie mawuok marateng'. But koro ing'e ni shida en ni seche moko akelo ni rech ma kama kawuono to chieng' machielo ichak inyisa ni macha ema adwaro. Koro ing'e ni an seche moko auso ni gima ok acham. But in ka berni ka mitni an mano e morna. So ibiro nyisa ni dhi kelna ma kama kama and that is what I bring. Mano e Tin gima mar pond kelo to negi. kicham nang'o? Tinyalo ng'e nade ni en mar pond? Ok an gi ng'ato achiel kende mang'e kuma ayude en Utawala. E koro kopo customer noora to ang'e ang'eya kuma adhi tadhi akawe. But an awuon to pok achamo. Maybe asechamo kimakosa. Ing'e ni Nairobi ka be ok ding'e. Nikech koro pogruok koso Maureen inyalo ng'e pogruok Sheryl. We achom mana kamoro kanyo ma awinjo ka Maureen wacho. Nitiere pogruok maduong' e kind rech mar nam gi rech mar cage. Cage be nie nam ndiyo. To nitie pogruok maduong' e kind rech mar nam to gi rech mar cage manie ei nam. To kendo gi rech miluongo ni pond. Ma koro en bugo mokuny oko ei lowo. Pogruok maduong' en ni rech mar nam iluongo ni wild fish. En oringo sile komanyo chiemo odag gi tekre. E seche moringo komanyo chiemo no, otimo exercise mang'eny. Miyo ringe jeny kendo chwiny kendo bedo mamit ki ng'ama ong'e rech. To mano be mamiyo dende bedo rup nikech en e ng'wech seche te. To ka ibiro e rech mar cage, To en rech mitimo ne zero grazing, en ipidhe kar bedo. Ok owuothi, ok oba. Ochalo gwend Grade. Gredi. En ing'e ni obedo chiemo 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 chiemo, onya kata chiemo motho mobarre gi kama obede no. Mano e kaka rech mar pond bende chalo. E gini iyudo ka othoro bedo ma round, machwe, ma plump. To ringe kichamo, tiwinjo ka onge gi chwiny manyalo wuok kuom rech maringo gi tekre. To kendo mano ema miyo ng'eny rech ma nie pond bedo rateng'. Nikech pige cha ogudore. Koro oluokore pi achiel emolawore to oluokore to olawore to oluokore. To rech maringo e dier nam to ringo kuonde mang'eny, kuonde ma pi ochide, to odhi olawore mbele, to omedo lawore kuonde kuoyo, to owuok koler. Mano ema kelo pogruok e kind rech manie wild fish, mwaluongo ni wild fish, maringo aringa bara macha e nam. To gi cage molorne, to gi pond mokunyne bugo oko mar pi. Lakini sheria indi wach nang'o ni ing'e pogruok ma kamago kichamo nikech kaka global tilapia dong ing'e ni un udil mana gi ngege kende. Ngege megu bende ugolo e cages ei nam kanyo. Kaka Jakom osewacho, mekwa opugno kaka owacho nikech ok giringi, gin kumoro achiel to gin gi ring'o maber, gin gi ring'o maber nikech ipidho gi maber, yeah. Mana kamano to un udil mana gi mana mag cages kende. Eh, wan wadil mana gi mag Ok cages kende. Udwa mag wild milupo godo gi. Mag wild go nikech wan wa supply kuonde mang'eny. Koro choko wild go nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek. Koro ka wan kodgi e cage to wapidho gi to wan gi cages mopogore opogore. Koro wa meet demand mag customers wa. Ting'e ni oginde ei nam kaendi e cages kaendi dong' ing'e ni ichiwo negi chiemo to ang'e ni ageno ni chiemo kichiwo negi ang'e ni Kemfri mopuodhi mano mar loso chiemb rech donge gin mara ni bende utiyo gi Kemfri e loso chiemb rech to gindo chiemo ka oban e cages rech mantiere e nam kacha mantiere e nam gi dong' be chamo achama nyalo bedo ni pusre to Ginyalo chamo to mokwongo gima nyaka ing'e ni cage olor. En ang'o? En fence. En chiel moa malo nyaka piny. Koro chiemo cha ringo mana ei fence ka kende. Ok wuog oko. Ok wuog oko. To kata ka rech manie chuny nam ma wild bende ochame, to ok obi bedo gi effect, ok bi timo dende kaka timo del manie ei cage nikech en gi thuolo mar chako ringo orie lechene. To ing'eyo ni rech manie ei nam sie pod nigi nengo kabisa to gimomiyo global tilapia ywak ni ok ginyal yude en nikech gimiluongo ni wild fishing. Amor kawuono kayudo report ni nitiere kaka olor nam sani. Ing'e ni e bwo thuolo mang'eny chon ne oganda modak e tie nam ne rito nam kendgi nikech ne gin gi chikegi. To nyaka nyocha sirikal bi, sirikal ema koro nyocha okawo tich mar rito nam. To chikno ne odhi kombekni. Omiyo nam nyo ji odonje mang'eny nikech chan ni malo, ji dwaro chiemo. Koro ng'ato ka ng'ato donjo ei pi komanyo chiemo. Omiyo nam nyokelo wadhi e malo ma koro kidwaro rech ma wild yudo tek mondo iyude mogik kode Nairobi ka. To jomong'eyo to ong'eyo mitne. Koro miyo demand ne ni malo. Omiyo joma rite gi chien tek mondo oyude. To nikech koro olor nam, gima aywago pile pile en ni bende wanyalo riwo wach jo community mondo owinj tiende gimomiyo nitiere chik ni nam mondo olor. Nikech mano dwaro puonj matut kabisa mobedo mos. Ting'e ni ng'ama odanyo puonjo tek. Nikech an kipenja kata mana okinyi ma kawuono kaka Sharon ong'awo nam kiloro, anyalo kata mana penji ni ung'e nade ni rech samoro nikech nam ting'e ni en gima duong'. Wacho ni nam en lolwe maduong'. Ung'e nade ni rech koro pok otegno ei nam ka to ilore kuom thuolo maromo nade e kinde mamoko? Nikech bende kaka wawuoyo ni samoro nitie kata mana jolupo moko manyalo bedo ni donjo gokinyi nikech jolupo to lupo kogwen sirawende. Ing'e ni rech chalo kodhi minyalo pidho. Nitiere ndalo komo, nitiere ndalo doyo, nitiere ndalo keyo. Rech bende nitiere gi ndalone monyuolie, motoke, monyuolie, kaeto gidongo, kaeto giromo chiemo. Gimomiyo iloro nam en ni nitiere seche ma koro jo science kata jogweng' ong'eyo ni nam koro waloro mondo rech otoki, mondo kik wacham nyithi rech, mondo rech odongi. So mano en gima scientific, gima science ong'eyo, namba achiel. To en bende gima jok modak e tie nam bende ong'eyo. E gi ne gin gi chike gi chon mane gikogoro ni thuolo ma kama onge lupo, wawe nam rech toke. To nikech sani kech odhi malo, mondo ji orit chikno tek. Ji osiko lupo alupa, to kendo gilupo gi gia mok odhi kare, gi gige lupo mok odhi kare. Nitiere jok malupo gi net mar suna, mamako gimoro amora manie ei pi. To nitiere, nikech ing'e ni kisedhi gi net mar suna, omako kochakore omena, nyathi omena, we omena, ochako gi nyathi omena. Ochako gi sam, king'e gima iluongo ni sam. Sam no en lwang'ni mo matin kabisa. Mago omako. Tiende ni en gima chalo mako kata suna. Koro onge gima oweye ei nam. Koro sama ne rech onyuol, kidhi titeng'o gi oko te, to rech ok bi dongo. To iteng'o gi nikech idenyo. Tiende ni teng'o no dhi mamedo kech mbele kacha ne ji mang'eny maloyo kata in ma koro idwa chamo achiel. Omiyo puonj dwarore maduong' kabisa mondo joma odak e alwora mar tie nam ong'e ber kumo nam mondo rech onyuol. To maduong' moloyo ni sama koro wagike ni Sharon, rech madongo kende ok nyal pidho jo Kenya. Mano emomiyo amor gi Global Tilapia mokawo kindegi mondo opidh rech ei nam. Nikech ber ka in gi chiemo, kata ka koro ndhathe ok chal gi machon cha, to chiemo to nitie, ok inind kech. Mano emomiyo jo kej gi timonwa maber. Ang'eyo ni Global Tilapia ni kacha, wan kacha gi Victory Farm, joma timo maber kabisa. Victory Farm, I think en the biggest. To nam mar Lolwe pod nigi thuolo mondo okelie cage farming mang'eny. Nam mar Lolwe nyalo ting'o cage farming kata 10 kata 20 maromre gi Victory Farm. And Victory Farm sani nyayo rech manyalo romo tan 4,000 4,000 metric tons every day. Oingo kata kach manie ei Mbita kanyo te. So kane gin kamano 10, to wadhi kelo rech maromo gi magikelo no nyadi 10. To wadhi bedo ni wachopo dwaro mar chiro manie Kenya ka mar rech. To jatelo, nikech okinyi ma kawuono en chenro ma bende oganda ng'iyo. Jalno ero ma bende dwaro mar mondo mi oket e cages, rech e cages e nam Lolwe. Gin rang'iny mag kata mana steps, okenge mag monego bed ni giluwo. To e cages bende wang'e ni ok ket mana e dho wath, iketo gi mabor matin. Samoro nyalo mana leronwa kotenre kod mano. Sirkal mar Kenya and amor ne penjo no obiro nikech yiena amiyi history ne matin. Kane sirkal mar Dr. William Ruto donjo, notimo gimoro mane iluongo ni public engagement ogendini manie ei Kenya ka. And achiel kuom ogendini mane ang'eyo ni nobedo godo piny ne gin ogendini machalo oganda mar Luo. Kanotel ne wa gi mane en jatend migao Eliud Owalo. And nobedo gi ji e winjruok ni to ere gima uneno ni kotim to nyalo loko ngimau kaka oganda. Ang'eyo ni penjo ni nopenjo ogendni mopogore opogore. Omiyo nwabede gima ne iluongo ni Nyanza Economic Caucus. Mane wayango ne ker ni gima thurwa dwaro, gwenge wadwaro en ni mondo rech, chich rech onya mondo obed gi yuto. To nwayiere ni mondo chich rech onya obed gi yuto, nitiere weche ariyo ma nyaka tim. Ok wanyal weyo ni rech dongo kende gi tekre. Nyaka koro wadonje ohand rech mopogore opogore. Omiyo President Ruto nosingonwa kendo kawuono singone no ni kare. No obiro kelo kaminyae nyithi rech, kaminyuole nyithi rech, Kabonyo Kanyagwal. Ma kawuono mano timore. Mondo wapidh nyithi rech kanyo, mondo waore ei nam, mondo okony rech manyuolore gi tekre ei nam, medo rech ei nam. Mano sani timore. Namba ariyo, nwayiere ni mondo rech obedi, nyaka koro wamed pur mar rech ei nam. E bwo mano, sirikal mar Kenya osetimo gimiluongo ni mapping mar nam Lolwe mondo opogi ni to ere ei nam Lolwe ka kuonde minyal purie, kuonde minyal pidhe rech e yor cage fish farming, to ere kuonde minyalo wene jopiny mondo obede gi kilwa margi, nikech cage fish farming ok nyal pidho bende ji te. Koro nitiere mapping mosetimore ma ka ng'ama nigi hikruok gi nyalo mar dhi timo cage fish farming to tudore gi migawo mar aluonge ni State Department of Blue Economy and Fisheries. En migawo mochung' ne pith mar pi to gi lupo. E bwo kanyo nitiere gimiluongo ni Kenya Fishery Services. Gin ema gitimo licensing mag cage farming kotudore gi sirikal mar county governments. Omiyo thuolo nitie malach ma ng'ama oikore mar donjo e cage fish farming. Kendo ang'eyo ni Global Fish biro nyisi ni nyaka ne gidonji, gin gohala mararieya kendo ok ginyal chopo dwaro mar chiro mar rech ma giloso. Nikech Kenya ka kadieri mondo ichop dwaro mar chiro mar rech, dwaro ni wan gi 500,000 metric tons of fish. To par ni pod wan e 160. Wan gi bugo maduong' kabisa. Manyiso ni rech chamore pacho ka joero white meat. Ing'e ni nengo rech nyaka Ronga Jwang' bende ok inyal pimo koda nengo mar dhiang', diel e kinde mamoko nikech mago to koro gin red meat. Maureen, nengo chal nade? Nikech ing'e ni nengo plate size buore Nairobi, kineno Nairobi te kose ma nengo opogore ga. Kata mana kadhi kata mana Homa Bay nikech an nyaka Rachuonyo. Dho nam kanyo rech pod nengone ni mana malo. Samoro akia ni gin ga ang'o matimore. Wan wageno ga ni samoro kidhi e dho nam rech nyalo bedo ma nengone ogonyore matin. Dernwa. It is en gima funny nikech rech nengo mar rech Nairobi ka yot kata molo madala. Gima nafwenyo chieng' moro nawuotho awuotha kadhi dala. Ing'e ni ohand rech sani ji opie. Ohand rech ji timo mang'eny. Chon ne wan gi mentality moro ni rech en mana mar joluo. To sani king'iyo chiro ma ok ng'ato wacho ni an gi ukabila, but ukabinde mamoko gi odonjo. Koro gimomiyo iyudo ni rech beche ng'eny dala, ng'eny jogi ya thuche gi koni, odhi kata gi truck, gi freezer e dho nam, gi siling 100,000. To in kata gi silingi 10,000. Ing'e ni janam en ng'ama odenyo. Kaeto ki i compare silingi 10,000 gi 100,000 ni, ok onyal ng'iyi diriyo. Koro most of the time gimiyo joma nigi pesa. But I would even say ni gimbe iwe ni gimbe inyanyasa gi. Ing'e ni nitie mentality moro mar ni jalupo ok osomo, ok ong'e ber pesa gimoro aila no. Koro wan joma nie tie nam monego bed ni in emiyudo rech gi bei mayot, in imiyi gi bei matin nikech in ikawo rech 2 kata 3. Koro chalo ni retail. Nikech gisewinjore gi joka. Ni in ka yieni ogo Timiya rech go te tadhigo. Ma, rech madala ok usre kata dala. Iyudo ni ng'eny gi okawo biro Nairobi koni koro bei ma koni yot. Kech ok okawe gi bei matek dala kocha. Ineno. Koro rech to bei luwore mana gi size. Nairobi ka to ok dawach ni otek ahinya, mak mana ni rech beche sani ni malo. Koro wan be ochunowa kaka jo retail wamedo beche ni malo because of the high demand. Ting'e ni chon Maureen nyalo yieri koda ni idhiye ting'iyo ang'iya rech kata mana jaus rech kaka iuse ne ng'iyo kapok ka in kidhi ware inyise ni size ni ma uso ni 300 kata ka uso ni 500 omenda mopogore opogore. Tinde daneno kitime gi kilo. Eh, tinde gitime gi Lokruok kilo. Obedo kanye? Kilo no be ging'ado matin. Idhi ni en kilo 3 to kare en kilo 2.5. Kidhi michwere migolie to rom ni e. Tini dwa ni use siling 400. Mano ni sani paro ni iuse e kilo kopogore En kata en- kaka ne ng'iye chon. Koso lokruok En mag ena ohala? demand. Demand mar rech ni malo. Ing'e ni anything gimoro amora kata ka dwaro mare ni malo to jo biashara piny koni they devise ways ma ginyalo yudo go pesa. Nikech ong'e ni kata ka an Maureen ok akawo to ng'ama chielo biro kawo. Kaeto gima timore en ni pok awinjo, I am not aware, maybe jatelo gindo biro nyisowa ka rech ni kata gi kaka regulation ma manyalo regulate pricing and all that. Ibo yudo ni jo Global Tilapia according to the pes kaluwore gi pesa ma gitiyo go e production gibo bedo piny to gibo wacho ni wan mae kaka wauso rechwa. Janam be kama, ng'ama chielo be kama. Koro emomiyo iyudo ka rech beche opogore nikech ng'ato kaka maybe ja fish farmer obiro goni kaluwore gi embe profit mose set aside ni ma ema odwa noyudi. Janam be gi free range kaka jaduong' Ogindo onyisowa, en be obiro wacho ni free range na ni mondo mi apiem gi ng'at machielo cha auso kama kama. Koro opogore. Koro an kaka retail kadhi go bei ambe luwore gi kuma ware. Ka ware ka global ma seche moko beche ni malo, abo uso malo. Kakawe ka ja free range ma seche moko nodenyo miya kata 50 wa idhigo, amba adhi use miya kata 150 mondo kik ayude profit ahinya moro mani malo manyalo hinyo jang'iepo. Erokamano ahinya. Samoro Cheryl, kapok wakoyo matin, in bende classification, wang'e ni rech is one of the perishable goods. Iwacho ni gik makethore mana mapiyo piyo. Kugolo gi Mbita, ukelo gi Nairobi, means mutiyo godo gin mane? Halafu samoro nyalo bende riwo paro kotenre kod wach mana Maureen owacho, mago mag regulation of prices. Nengo, what determines your prices? Kowacho rech en gima kethore piyo, ok en kata rech kende, any white meat kethore piyo. Koro rech dwaro kuma ng'ich seche te. Seche te, kwagolo gi e nam, wan gi refrigerated trucks magwa. To e refrigerated trucks gi, nyaka waket ice, nyaka imed gi ice be. Ka gichopo e kambi marwa, ka gitimo negi gutting, ka igolo ichwero gi, kumoro amora ma okang' ka kang' kigolo koketgi ka gibedo weighed koka ochak pog gi according to sizes, nyaka iketgi e bende e kuma ng'ich, e pi man gi ice. Koro it's a little bit expensive. Penjo machielo mani penjo? Bende regulation kaka u determine nengo, nikech nengo bende wacho ni samoro kambi A use kama, kambi B use kama e kind mamoko. Nengo luwore gi size mar rech. Kaka dhi uso size matin ok e kaka dhi uso size maduong'. And then be nyaka ing'i aluora ni, jogo muuso go, giuso nade. Ok inyal bedo ni in ibedo expensive moingo joweteni kata ibedo piny moingo joweteni. Koro sizes luwore gi nyaka kaka Maureen owacho, kaka itiyo gi expenses mikale kidwa keto rechni ni e chiro. To Global Farm un bende untiere koda iwacho ni kiosks mag uso rech nikech kaka aneno Victory king'iyo every place gintiere koda kiosks mago ma bende giuse rech dhi kanyo to mine dhi kanyo samoro matimo ohala kaka koro Maureen gini tipimo negi gi kilo. Un bende untiere koda stores? Wan gi Global Tilapia shops ma kanyo to ok wause ni wauso ni jonyiepo. En gin kuonde mopogore opogore Nairobi ka. Wan gi Kayole. Kayole e kuma wauso ne kaka Maureen gini, mama samaki. Ma gibiro to wapimo negi gi kilo to gidhi gimbe gidhi uso. Erokamano ahinya. Nyakorongo John pod waporo wach kotenre kod bero ohand rech e pacho ka. Ote mintiere godo po nono ni in jalupo, in ja ohand rech, idwaro donjo e sekta mano mar rech, samoro kaka japur, japith mano mar rech e cages, e ponds, bende ing'e pogruok, inyiswa. Ote iorono e lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0, wi mago mag oganda yudowa achiel kachiel. Yiena mar mondo wakaw yo machuok, kaduogo aduoko koda moko kuom ote maneno ka usebedo kuoro. Kik idhi mabor. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mama wang' winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alot. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika 3 osekadho tok saa 4 mar okinyi. Machiegni wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Po nono ni ok iyawo wang' jowi mari, ok iyawo mbui mari. Okinyi ma kawuono waloso kotenre kod ohala mano mar rech. Norwako ote magi Nyakwar Mgajwang' e lai magwa mag ote machuok kanyakla kod mbui magwa mag oganda. Otego koseikore inyalo mana ketna achiel kachiel e yamo mar mondo mi asom. Achak kanyo gi ote mano mar Sylvia Jasper. Sylvia Jasper wacho ni Sylvia Jasper wacho ni Kenya kelo rech ma oa oko to wan jopith mano mar rech. Iwacho ni jopith mag rech, jomak rech mang'eny zaidi. Ere kaka wanyalo deal gi wachno? Aparo ni duong' Oginde osewacho ni kotenre kod kaka nitiere bende chich rech ma nok mar rech, rech ok rom e pacho kae. Wycliffe Ogutu, isedonjo e twak. In bende iwacho ni ija ohand rech. Kintiere gi komba, iwinjowa mos. Aya. Kopogore gi mano, Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni penjna Ogindo ni bende ne gisetimo research ma giyudo gima ne nego rech ei nam nikech wan chido mano mar picha to ne wa ne wa assume, wacho ni ne en mana assumption, chido mar pi ne en assumption, gicha ne nyalo bedo fish caging kod chemical mantiere chiemb rech ma artificial. Mane jo cages miyo rech gi. Aya. Mago gin mana seyo, seyo ang'e ni Ogindo biro bedo ka dwoko wach ma kamano. Penjna Mr. Martin ni jolupo to gikonyo nade? Donge gimigi modern boats mondo eka gimak rech maber? Min Uyoma wacho ni Sharon, in min Uyoma kendo iyie gi Ogindo. Rech mag cages kod fish pond ok mit, dendegi rachar kendo poth poth. Nambokane wacho ni my question is directed to Honorable Martin. Do we improve the how do we improve the livelihoods of the fish folk? Fisher folk, aparo ni fishermen. We produce the whole fish, yet we eat mgongo waz. Haya. Mano ne ywak kanyo mar Nambokane. Aparo ni Migosi Martin, mana minyalo mana dwoko mapiyo piyo kapok wadhi nyime gi twak marwa. Ote mathoth openji kanyo. Erokamano ne jowinjo marwa kendo omor ahinya ni unyalo interact kodwa nyiso ni kare uwinjowa. Aparo ni penjo ariyo manyalo dwoko en namba achiel ni to ere nonro manotim mofwenyo gima ne nego rech e cage fish farming. Ang'eyo ni joma timo cage fish farming nigi weche ariyo mapek. Namba achiel en kaka ginyalo yudo chiemb rech e yo ma kare. Namba ariyo en kaka ginyalo yudo thuolo malach ma gikete cages. Cages thoro dhungore nikech kama ineno ka ng'ato kete ma ibidwa kete. Dhungruokno nyalo kelo pek ne rech. To maduong' ahinya en ni garama mar pidho rech ni malo. Omiyo jomoko temo ni mondo giyud chiemb rech ma nengone yot. E seche mitimo kamano, yot mondo mi ng'ama bende ja ohala ma rieke richo kaw advantage usni rech chiemb rech ma substandard manyalo kelo tho rech. And aparo ni mano e gima notimore ni nomi rech chiemo ma ok ni kare mano nego rech. Namba ariyo, ere gima watimo mondo wating' godo ngima jolupo malo? Mano penjo marabora, Sharon. To kapok aduoke, yiena awuoye wach mar nengo rech ma winjo kodwa chandre ka matin. Ing'e ni gima ng'eyo kaka jaluo modongo gi rech, joluo nyalo ywago nengo rech nikech nwang'iyo ni rech ne en gima idhi golo e pi tikete agulu tichwako tichamo. Ma kichako ne use to nyaka wawinj pek. To gima duong' en ni ok apar ni nengo rech ni malo ei Kenya ka kaluwore gi kit chiemo mamoko. Ring'o kilo achiel sani en siling 700. Rech kilo achiel kaluwore gi market leader machalo Global kata Victory Farm en siling 500 ka ng'eny. Ng'enyne en 460, 490. So nyisi ni pod rech yot maloyo ring'o. Nikech inyalo ma pimo rech gi ring'o, ok inyal pimo rech gi alot. To nengo rech is unregulated nikech wan gi free market ei Kenya. To wan kaka jo sirkal, nitiere okang' mwatemo kawo mondo mi wating' godo yuto mar joma nie ohand rech malo. Ing'e ni rech, ohand rech en ohala ma very unstructured. Ng'ato ka ng'ato goye ma kaka ohero. Gik mang'eny ei Kenya ka omigi migawo moritogi motegno. Kidhi e tea sector nitiere Kenya Tea Development Authority maneno management gi development mar sector no. Coffee nitie gi Coffee Board, dairy nitie gi Dairy Board. Sirkal mar Kenya temo kelo reform ei department mar rech. To reform ni kawo kinde. Gima theko kanyo, jobucha manie Kenya ka nigi association ma regulate bucha. Kochor bech ring'o tiyudo kochor e Kenya mangima. Oginde nyisa ni nitie kaka Mike ni bende okelo achiedh nade ma koni kod kocha. We adhi anena ir Maureen mana mapiyo piyo kiloso ni gir duol no. Maureen, achiedh nade mage ma bende usebedo kikadhe higni koro higani idonje hiki mar 7 e kinde ma itimo ohand rech. Ohala mage misebedo ka ikadhe kaka jo ohand rech? Ohala koso gine challenges. Challenges. Achiedh nade challenges misebedo kikadhe ohand rech? Mokwongo I wish ni dachako gi spirit man go kawuono ni dachako go chon. Ng'eni kanachako wach rech to natimo atima mar what to do. Senono moro miwacho ni an gi time to be atimo gini kara anyalo mana time. Koro rech ne awach ni asebedo kode serious mana since last year. Those other years natimo atima mar ni I have all the time, let me just do it. But all in all, an atimo biashara na online. To online nani ayudo mana customers mokwongo through brother na makoro ineno nothoni. Koro pok abedo gi duka, aoloso mana rech e oda kaeto aoro ne customers ga mong'eyo ot biro kawo gik ma kamago. Koro mokwongo en ni kaka ng'ama uso online ok ius pile. Nikech ing'e ni kiuso online tiuso gi order. E wasewacho ka ni rech en gima kethore piyo. Koro an be ok dakawe nabedo kode mang'eny e ot. Koro ing'e ni kaka kawuono an ka, seche moko ok auso. Nikech ing'e ni koro mano e gima itegemea. To ka in ng'ama nigi duka, to kata di in mana ka kata kionge to biashara ni dhi mbele pile pile. Koro challenge mokwongo en mano. Mar ariyo en competition. Rech the rech biashara mar rech sani is so flooded. Ng'ato ka ng'ato use, ji te use. Koro ing'e ni iyudo ni competitors ng'eny. Koro seche moko chunowa ni nyaka iduok bei piny eka mondo customers kik ringi nikech ng'ato bo wacho ni kuma adake cha donge iuse siling 200, in tiuse 300 nang'o. Koro seche moko waketo bei mar i retain customer. Profit moro malong'o miyude to onge, but mana ni nikech customer manisebedo go kik dhi because the market is so flooded, ji te use, rech is all over. Machielo en rech magalagala. Ing'e ni ng'ato biro nyisi ni rech ni ni ng'ato nigi perception moro mar ni rech ni ok ober en rech ma kama. Ineno, yeah. Koro the mistrust, nitie trust moro o erode the trust ma ng'ato nyalo bedo godo in you. Kaeto koro an personally kaka Maureen to maybe anyalo wacho ni competition ayudo from joma koro nigi dukni gi. Ing'e ni gin joma kadho and all that. But an ing'e ni koro ka ng'ato ong'iewa to en ng'ama ong'eya ni Maureen uso ga rech or maybe ng'ama obedo referred. To mae tich mitimo full time to koso samoro ng'ato be nyalo penjo ni ohinga mane ma samoro intiere godo mar bedo koda kata mana kari moro miwang'e rech. Aseng'iyo gi marotni sana. Aseng'iyo gi marotni. Nikech oberna nikech adil gi customers ga an awuon. Onge gimoro ni aoro ng'ato. Maybe bang'e koro kaneno kase established anyalo manyo duka, but sani tachiel achiel e oda kanyo to customers ga dhi to kawo. So Iseng'iyo godo ang'iya? Aseng'iyo godo ang'iya. Erokamano ahinya. Aparo ni Ogindo koro giseloso microphone. Inyalo mana dhi nyime gi kuma ne iweye godo mos ahinya. Nyisa ni podi, haya. Aparo ni adhi ir Cheryl e kinde ma bende koro idwaro losni godo. Nitiere ote moro ka madwaro mar mondo mi akaw ma ka oselos mic mano mar Ogindo to ibiro bedo kiduoko. Nitiere janeno marwa iwacho ni penj ne Ogindo gimomiyo wayiene Wahindi gi Oria tero rech Congo gi Rwanda koa Lake Turkana. Kendo adiera mar wach ma kamano nitiere kanye? Ang'e ni jatelo biro bedo ka duokowa. Kapok iduokowa, aparo ni adhi anena mapiyo piyo ir Maureen, ir Cheryl. Cheryl kaka jalno ero ma bende wuok Global Tilapia. Be in ang'e ni achiedh nade muntiere godo bende nitiere? Gin challenges mage ma samoro bende ukadhe? Challenges ma wayudo en ka rech obedo imported. Ka rech okel, rech modonjo nyaka obed cheap. Koro iyudo ka kastembe mang'eny onge ng'ama dwa dhi nyiewo kuma bei teke. To kastembe dhi mostly gidhi nyiepo kuonde mopogore. Koro seche moko ka in bechi ni malo nikech wan wayudo marwa ka kaka walose en mana ka. Koro seche moko wan gi challenges e bei. Jomokelo modonjo bedo ga very cheap. To bende Maureen, ka nwantiere yueyo matin, bende nwaloso kotenore kod kaka inyalo ter ga rech e pinje moko ma oko, kaka ikano rech, nikech Global Tilapia nwacho ni bende uso rech kuonde mopogore opogore, dukni, supermarkets, supermarkets kwadhi kata mana omena, iyudo ka omena oket kanyo, en mana ni shelf life margi ma samoro wakiaga maber. Inyalo mana leronwa nikech motelo bende ninyisowa gimoro mong'ere kaka vacuum something. Niwacho ni en vacuum packing. Yeah. So wan gi rech miluongo ni ready to eat. Kaka nachako kawacho ni ready to eat en rech mosewang', olose to wang'e mana kaka moko gi. Koro nitie jomoko makia loso rech kaka ne jakom owacho ni nitie jomoko Gen Zs ok gidwa ni koka ginyiew rech koka gidhi gichwer kendgi. Wasechwero ni mwaloso ni maber ma koro in koro mwachielo maber koro vacuum pack ni wagolo mana air. Air iluongo ni yamo koso? Air. Yamo. Wagolo air mondo rech ni obed maber for a long time. Koro wan gi mopogore sizes mopogore opogore ready to eat. En ing'e ni bende koro isechacha, ok en yamo, en muya. Muya, en muya, wagolo muya. Yamo en kaka wind. Wagolo muya mondo rech ni omed odag maber malong. Koro wan gi sizes mopogore opogore. Wan gi 300 grams, wan gi 500 grams, to wan gi 800 grams. To shelf life mar rechwa ni en 1 year. To iyudo ga seche moko nikech e supermarkets mwause ni ok gitiek kata 1 year. Nikech en tich mayot kabisa. Ok koro ni koka idhi nyiew rech e koka idhi ilosi. En aena ni ikawe kaka en no tiyawe to kiseyawe to ok ichak ichame gi sechego. Koro mantiere e supermarket ok gin mochiel, gin agina fresh to golo agola muya. Muya ma samoro ketho rech, samoro ok nyalo ng'eyo. Yeah, oxygen ketho rech. Yeah, ka muya odonje. To yeah. Erokamano ahinya. Ogindo samoro biro leronwa bende matut bende kotenore kod penjo bende nitiere jal mana wachona penji ni nang'o mani wayiene Wahindi gi Oria tero rech Congo gi Rwanda koa Lake Turkana. Gi mamoko ma bende ninyalo duoko mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mane iyudo. Erokamano Sharon. Atemo lero ni gimomiyo bech rech chal ni piny, I mean, ikawo ni malo, kata gimomiyo bech rech chandre en nikech idara sector mar rech ok obedo ok obedo managed e bwo kambi achiel. Sama wawuoye ni wan gi ji 3 kata 4 ma tayo weche mag rech. Wan gi State Department e bwoye kanyo, wan e gi Kenya Fisheries Services matimo regulation. E bwoye kanyo en wan e gi kambi machung' ne miluongo ni Kenya Fish Marketing matayo uso mar rech. E bwoye kanyo wan e gi kambi miluongo ni Kenya Marine and Fisheries Research. Omiyo gigi okere. To kawuono watimo reform kotelnegi gi President Ruto mondo mi wakaw gigi waket kanyachiel mondo idara mar rech obed e bwo nyong'ong achiel manyalo chiko weche mag prices, manyalo chiko weche mag import, manyalo chiko weche mag export. To gima timore en ni mago dwaro chike. Omiyo sani nitiere kaka iloko chike marito ohand rech ei Kenya ka gi pith rech. And lek na maduong' en ni mondo gigi te obi oriw obed e wi bwo kambi achiel machalo kaka mar Kenya Tea Development Authority miluongo ni Kenya Fish Development Authority. Mondo wabed gi Director General achiel mang'iyo weche mag rech kochakore kaka rech dongo, kaka rech nyuol, kaka rech iluwo, kaka rech iuso, kaka rech ikano, kaka rech itero oko. Tabu ma koro wan godo sani en ni jo ohand rech timo dwachgi. Ng'ato ka ng'ato timo dwache. To sirikal bende pok ochiwo sir makare ne idara. Mano emomiyo ohand rech bech rech tangni nikech rech en gima perishable. Ogima kethore piyo. Sama oa e dho pi kacha, odwaro arita makende, ng'ich mochwere nyaka chieng' moro chame. Odwaro ni en kama ng'ich nikech odongo kama ng'ich. To mondo mi ibed ni inyalo rito miyo rech ng'ich modwaro seche te, en garama mohingo ji reja reja. Mano emomiyo Global Tilapia ema nyale, Victory Farm ema nyale, Maureen ok nyale. Omiyo wan kaka idara mar Kenya Fish Marketing Authority ne watemo timo ni mondo wayud kaka wanyalo chopo ir jo ohand rech, joma nie value chain mar rech. Mondo wane ni ka rech owuok ei pi, to en kama ng'ich nyaka chieng' moro odonje sufuria mitede. Mano kawo kinde to mano e paro ma wan godo. Ng'ato penja kacha cha ni to ang'o momiyo waweyo oria gi Wahindi tero rech oko? Kenya, to gigole Lake Turkana, giwacho ni gigole nam mar Turkana. Ting'e ni nam mar Turkana, ne awinjo ka president ywago nam mar Turkana. Ni nam mar Turkana, by the way, nam maduong' mogik ma wan godo e Kenya ka mar rech en Turkana. Lake Victoria, nam Lolwe duong' to portion ma wan godo tin en 7 1/100 kende mar nam Lolwe. Omiyo nambwa maduong' mar rech en Lake Turkana. To Lake Turkana pok walose thuolo mar kiluwa maber. Oonge gi dho wedhe mar lupo maber. Mano emomiyo president nyo ywago Lake Turkana ni Lake Turkana kende e kama rech donge, ma rech ti, ma rech tho kapok oluwe. Lake Victoria oluwe rech motieki ma kawuono wadong' waluwo nyithi rech. Koro rech maluwore Lake Turkana oseyudo chiro maduong' oko ahinya ahinya Congo. Ng'enyne nikech ing'e ni Turkana kama liet, koro gitimo ni gibambo rech go. Koro rech mobambi go yot mondo mi odag aming'a. To nikech oria ema nigi mwandu, nikech Mihindi ema nigi mwandu, nikech Kenya en soko huru, ng'ama nigi mwandu go ohande. Mano emomiyo gikawo rech Turkana ka gitero. Ma koro en adiera ni Wahindi gi Oria kaka iwacho no golo En rech adieri. kowuok Turkana. En To adieri. bende uyie ni kata mana jo Kenya, jolupo mantiere pacho ka lupo lek mar Naivasha. To bende Nakuru bende ibiro bedo kiloso nikech Nakuru bende nitiere bende ohinga ma oket. Mano emomiyo kaka sirikal, kaka Kenya Fish Marketing Authority, wasebedo kwatemo timo gimoro ni mondo wakaw ohand rech waket e bwo tada achiel. Mano emomiyo watemo ni mondo wadhi e wedhe ka wedhe, BMU ka BMU, walokgi into cooperatives. Mondo wabed gi Kenya Fish Marketing Cooperative e bwo pi ka pi. Wabed kode Turkana, wabed kode Lake Victoria, wabed kode Naivasha, wabed kode Baringo, wabed kode nam ataro mar Mombasa. Gigi kawo kinde to watemo timo gigo. Kendo watemo ni mondo wami chiwo ne jo ohand rech machalo Maureen gigo manyalo konyogi go ohand rech. Wan gi chillers Wan gi cooler boxes mwamiyo ji. Ok wanyal chiwogi ma girom piny te nikech garama no pod ohingowa to matin matin to watimo. Mano walawo godo ni mondo wamed rech ndalo mondo rech obed kanyalo tieko dweche 12 kapod inyal chame. Mano eka en gi nengo. To ka ok kamano to ohand rech pod ni kare to onyalo dhi malo ka watimo ne investment madwarore. Mano emomiyo sirikal mar Ruto kawuono ogero landing sites kendo gibedo equipped gi solar powered cooling systems mondo ka seche ma rech ogowo to kik ja ohala kaw advantage ni miya miya rech nino sani sani kapok okethore. Jalupo obed gi kama onyalo kete rech kapok oyudo price modwaro. To mondo price no obed regulated, dwaro ni jolupo te ni e bwo paro achiel. Ma ka gise set price to mano e price maringo. To market leader machalo Global gi gine ose set nwa price ma is about 500 and below per kilogram. And I think mano is a good thing ne rech ma Kenya ka. To mana mapiyo piyo nikech sa pod ng'adowa wang'wa kapok adhi ir Cheryl gi Maureen bende ogendo yiena mar mondo mi walosi kotenore kod fish mwa export rech ma piny Kenya golo kadhi e pinje mamoko kaka iwacho nama mano mar Turkana osebed ka igole rech. Aneno ka piny Kenya wasebedo kwa export rech watero e piny China, DRC, Italy, Netherlands, Portugal kanyakla kod Spain. Samoro inyalo mana nyisowa kit rech ma watero to bende kit rech mabiro e pacho ka nikech importing rech ma piny nyiewo piny Kenya nyiewo kawuok e pinje moko ma oko. China bende en achiel kuomgi gi kwan atamalo 12. Tanzania chal ka gima piny Kenya wagolo rech mathoth Tanzania gi kwan atamalo 65. South Korea bende piny Kenya wagolo rech gi kwan atamalo 4 kanyakla kod Taiwan gi kwan Wagolo koso atamalo 3. watero? Ma koro wagolo iwacho ni mabiro ma piny Kenya nyiewo. Import. Import. Ero. Export do naselose. Export ma watero negi. Yes. Iwacho ni watero piny ne piny mar China, DRC, Italy, Netherlands, Spain kanyakla kod Portugal. To koro ma wan koro wanyiewo irgi. Wanyiewo e piny Tanzania gi kwan atamalo 65, wanyiewo e piny China kwan atamalo 10. Mar export. Rech ma Kenya ka nigi nengo kendo nikech ndhadho mare ma en go. Ok obiro nikech wan jo Kenya, obiro nikech kama ne Nyasaye ochweyowa oketowa. Wan e equator. Equator nigi conditions magolo rech manigi ndhadho mopogore gi kuonde mamoko. Mano miyo rech ma Kenya nigi nengo kata e chiro ma oko. To nikech otin, miyo pod ok wayudo yuto makare maromore gi gima nonego wayudi. To wan bende nitiere rech ma ok nyal dongo ei Kenya ka, madongo e pinje ma oko, ma nitiere joma dwaro gi ei Kenya ka. Chunowa ni rech go nyaka kuomgi en rech miluongo ni salmon. En oyudore e piny Norway. Nitiere rech ma bende yudore e pinje machalo Taiwan gi China. Gin bende nikech chiro ma wan godo ei Kenya ka duong', ok wanyal nyalo gi rech mwaluwo ei Kenya ka kende. Mano emomiyo rech anwa Tanzania, to rech anwa Taiwan, to rech anwa China. Kanyo dwoko makare. Kapok akawo yo mar ariyo ma bende aparo ni Maureen, aneno ka nitiere moko kuom ote ma bende jopiny bende oro mar mondo mi nyisgi maling'ling' kotenore kod ohand rech. Ang'o manego bed ni ng'ato ng'eyo kapok odonjo e ohand rech? To would you recommend ohand rech e pacho kae? Maureen. Nikech sani ing'e ni bende ji bende manyo mana side hustles. Mana kaka in bende imanyo. Mokwongo gima anyalo nyiso ng'ato ni kik obed go in mind. Kik itim gimoro nikech ng'ama chielo timo. Wan gi gima iluongo ni grace. Nitiere pok ma ng'ato Nyasaye momiyo ng'ato. Kata in sani inyalo wacho ni Maureen ni anene chal ni ohande mar rech ni dhi kode maber kabisa. Kik itim nikech iparo ni Maureen dhi maber. Ei biashara nitiere gik mopondo e iye kama an kende ema anyalo understand. But ohala ok ditam ng'ato ni kik tim. The only thing ma maybe anyalo nyiso ng'ato en ni mondo obed prepared. Mokwongo ng'ato timo market research. Kumidwa use rechni ni en kuma chalo nade? Ng'e ni gimoro kaka rech nikech okethore piyo, ber kiuse kuma dhano ng'enye. So that kata ki iuse 10 to in gi around more than 10 people manyalo ng'iewe. Koro ikuongo itimo gima iluongo ni market research. Kisetimo market research ting'iyo the need of that particular area. Rem mane mani kanyo. Seche moko kama idwa use rech no, rech nitiere to tin, kata rech onge at all at all. Kaeto ibedo gi enough capital. Ng'e ni nitie joma donjo e biashara ni we adonj atemane. Ibedo gi a positive mindset. Itime kikete chunyi. Ok moro ni we atim ane atema atema. Kik item atema. Donj adonja e chunyi so that when you fail, you fail ka chunyi ne nitiere. And when you succeed, bende i succeed ka chunyi ne nitiere. Kaeto koro machielo to dwaro cleanliness. Rech en gima is very sensitive, especially olaha ka. Koro nyaka ibed kuma nitiere gi pi maler, hygiene. Nyaka ing'i, especially gige chiemo. Not just rech kende, chiemo moro amora nikech wan gi risk mar cholera, gik ma kamago. Koro e buore ka inyalo time kata Kisumu kata Nairobi, kamoro amora. Biashara is just the determination ma in go. Mana kaka nasewacho cha, ikete chunyi duto te, iwacho ni girani adwa time mondo akonyrago. King'iyo godo mbele, kik itim atima mar ni we aus nikech Maureen uso. Yeah, challenges ga moko, yeah. Challenges me samoro kadhe ok samoro ma Seche moko an gi adhiambo gowi ok onyalo motimore kadhe. marach. Siki kawa kawa gowi gowi to sustain. Koro ing'e ni seche moko ka ng'ato oneni e dho ndara kawuono, kiny ochako oneni, kia kanyo to kari biro kata goyi e ot nikech in gi gowi. To customer to nyaka imi the impression mar ni you are doing well. Ing'e ni by the way customers be oluoro ng'ama shaky shaky. Ng'e ni ka gineno ka in gi rech 2, ng'ato biro wacho ni ma uso rech 3 pile ni. To ka in gi to ka in gi rech, to gimbe gineno ni in gadieri gi ohandini. Emomiyo in gi enough stock, ma bende ichielo gi mo maler, ma bende ichielo gi karai maler. Ler hygiene cha en about kata the kind of mo michiedogo. Awinjo ni oko ka ji tiyo kata gi mo transformer. Kik ineg ng'ato nikech mo. Mo echo sani beche ber e supermarket. Koro ikawo akawa mo ma beche ler, ma kitedogo rech titedo rech maler ma ka ng'ato chamo to luongo ni ng'ama chielo. To mo bende samoro ne mine jo ohala matedo kata mana ok to nawacho ni mine nikech mana koro kata mana joma wuoyi bende jochuo bende nitiere kata mana e sekta mar rech ma kama. Mo to koro kaka irito mo ni en nang'o nikech odiochieng' ma kawuono ichielo kode rech pod odong' e karaya kacha. Ok inyal puko. Ok inyal Dong' ok inyal puko. puke. Ichielo go kata diriyo kata didek. Berne ni nitiere joma bende ng'iewo used oil. Nitiere ng'ama kineno kiwango mar moi nokolil, nitiere joma tiyogo. Nitiere nyako moro we just met on Facebook. En mana ni nokapenje gima otimo gi mo, but odwaro mo molil no. Mar rech. Mar rech. Actually particularly odwaro mana mar rech no. Koro kata kisechielo go diriyo didek nikech toke kocha mo beche ne ni malo. Sani ema koro waneno ka en a bit on offer. But ichielo go diriyo didek then imedo. Kineno kolil ahinya inyalo manyo ng'ama nyalo ng'iewe. Ma koro mondi kobiro kawo yieri, okawo gi pesa kose miya miya nikech Ok koro en inyal mo miye mondi. nono. Nyaka Nyaka iyud gimoro matin mondo in be idog imed go stock. Ibi penjnwago mar mondo mi an Abiro bende penji. inyisa maling'ling' gima gitimo kod mo ma Abiro kamano. Koso ung'e penji. gima itimo gi mo, samoro Sharon gi Martin nyalo bedo ni ong'eyo. Ogende ng'e gima itimo gi, inyalo bed ni itimo gi mo molil. Ok ni olil, en mo mosechielo rech. Nitiere gik mang'eny mitimo. Ing'e ni Afrika ka wabedo kwanindo ahinya nikech waparo ni nitiere gima ka, nitiere gima koro waluongo ni waste. E piny ka onge gima iluongo ni waste. Gimoro amora mitieko godo tich bedo recycled. Omiyo seche ma ikawo mor mo iwang'e rech, nitiere chemichemi mag rech madong' ei mono ma nigi nengo ei sekta machielo. Nitiere joma osefwenyo ohalano. Omiyo gichoko gino kaeto gidhi gi miye nengo to giuse ne joma dware madhi tiyo kode. Ineno kata mana tair mar gari. Nitiere joma in migolo e wito ni ma koro orumo. To ema okwanyo odhi loso godo ohande. Kata mana plastic bottles ji okwanyo loso godo ohandgi. To mondo ajiwe bende kendo kama Maureen owacho mar kik idonj e ohand ng'ato nineno ni Maureen tinde dhi maber, kare reche mogole oko abende wadhiye. An kaka ja Kenya Fish Marketing Authority anyalo nyisi ni ohand rech lach kendo duong' kendo nigi thuolo. Mak mana Joma time e ngas ma koro Maureen time en ng'ama koro deal gi consumer. En odwaro consumer ma direct. Ting'e ni kuonde ma consumers nitie, nitiere jo ohala matimo rech mang'eny. Koro mano ema dhi kelo gimoro ni samoro ilawo gi rech kitemo atema tiketo silingi moro 5,000 ei rech to rech nigo ok ousore to ohandi ogore piny kiparo ni ohand rech onge nikech idwa time conveniently. To ka nini inyalo kawo kinde ni mitim gima Maureen luongo ni research miyud thuoloni makende kama onge jous rech tidhi ichake uso rech to nitiere jocham rech tidhi dhi maber. Adwa nyisi ni ng'ama iluongo ni Oria kawuono chamo rech mohingo jaluo. Kimanyo chiro kama Oria odake tidhi ichake ohand rech. Kia kama joluo odake nikech joluo nigi johand rech mang'eny, ohandi dhi yudore. Kawuono kata ja Kikuyu chamo wi rech mipar ni to ma jaluo ema chiemo Kendo koso. gipidho. Kendo Asedhi kata mana gipidho. Kikuyu kocha ponds bende ng'eny ma gipidhe rech tinde. Koro wagudore ei Nairobi, ei Kibera, ei Babadogo, to chiro nitie Thika, chiro nitie ei Kilimambogo, chiro nitie ei Garissa, chiro nitie Wajir. Erokamano ahinya jatelo yiena mar mondo mi akaw yweyo. Ang'e ni waduogo gi mathoth bang' yweyo matin. Nyaka Gajwang' kwaduogo e okang' mar ariyo, mano koro okang' biro bedo okang' mogik. Ote magi bende abiro bedo kasomo e kinde ma bende koro wabiro bedo kwachiko chenro ma kama. Kik dhi mabor. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiw okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar ochiko higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to nikod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata lim opis marwa mantie machiegni kodi kata ywa tol e namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Par ni Royal Credit ma gin jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiw okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otelo e kinde duto. The kind of business watimo is capital intensive. Koro nyaka na partner gi bank. Koro nachako gi mara matin but nadhi makawo loan e bank. Ne gimiya financing for my first machine. Koro amedo gi pesa mana save kaka ja ohala manatimo mokwongo cha tachako kamano. Ber ka wakano pesa kuom higni ma mbele koni. Niwach pesa ma wakano go bobiro konyowa e ndalo moko mabiro go. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Ya, sani to yuto ni maber. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakorongo jong machiegni okang' mogik wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo watiek twak ma kama. Koro wasebedo kwagoyo mbaka kotenore kod ohand rech. Geno marwa ni wapuonjore yo makoni kod kocha kaluwore koda ote misebedo kioro. Aparo ni okang' mogik ma kama waloso ne kotenore kod value added addition mano mar rech. Kopogore gi chamo rech nyakorom gajwang', bing'e ni rech ma kamano inyalo ti godo e yore mopogore opogore. Nitiere jal mang'eyo an owuon e gwenge mag Wathorego e kaunti mano ma Kisumu, gwenge mag Kajulu. Osebedo kotiyo koda ring rech, jomoko luonge ni pien, leather, mano mar rech. Oloso godo mwandu mopogore opogore kaka iwacho ni wuoche, onyalo loso godo bags e kind mamoko. To chok rech ma in samoro ineno iwito, samoro imiyo paka kata mana guogi chamo, oloso godo study. Bing'e ni nyalo timore e kind mamoko. Aya, aparo ni Cheryl achak kodi nikech un ma ugolo pien rech. Dani wacho ni nitie kaka ugolo pien rech, uloso fillet e kind mamoko. Pien rech usegolo utero kanye? Pien rech kwasegolo nitie joma nyiewogi, joma kawogi. Iluongo ni mgongo. Yeah. Nitie joma kawogi. Koro gima gidhi ga timo go to akia. To uso negi? Wauso negi. Nikech pien rech ma kamano bende ing'e ni inyalo gole nyaka mo. Nitie jok magolo kode mo. Jal manyisi ma kamano en jal maselimo nyaka kare mar tich. Ogolo nyaka mo, nitiere fish oil. To nitiere pien rech. Ang'e ni duto te ogindo. Samoro inyalo bedo kinyisowa value added addition mago mag rech mopogore opogore. Erokamano Sharon. Kwanza yiena mondo achiw pak gi puoch ne Maureen ma bende en jaus rech nikech gin ema giting'o idara mara ni malo. Ang'eyo ni ji mang'eny ni ohand rech. Anyalo paro Anyango nitiere Kenyatta Market kacha. Oseloso reputation, ng'ama dwaro rech nyalo dhi ir Anyango. An gi jo ohand rech e dho nam mar Lake Victoria, joma chalo Aluoch gini ni e dho nam Kindu kanyo, joma cha gitimo maber nikech gitimonwa giting'o nying rech malo. To kabire gima iluongo ni value addition, rech oting'o gik mang'eny e iye. Ma emomiyo wadwaro ni mondo wanya ohand rech mondo wamiye nengo e ngas mopogore opogore gi kit gi lemo mag rech mopogore opogore. Ang'eyo osiepna miwacho nyinge ma tiyo gi rech mondo olos gik mopogore opogore machalo wuoche, machalo bag, machalo sitadi, gik mopogore opogore go. And en chikwa kaka sirikal mondo wane ni wanyalo miyo rech nengo moromorego mondo ji mang'eny obed ka yuto kuom rech. To yudo chiro mar gimoro miyudo kuom rech maredi ema tek. Asedhi kama iluongo ni Victory Farm. Sama gigolo i rech, pare i rech, nyimbi rech, nigi chiche kando. Nikech gino loso mbolea mane nengone ni malo mogik. Aya, sama gigolo gichwero rech scales, ogakla mar rech nigi nengone yore. Chok rech nigi nengone yore. Pien rech nigi nengone yore. To tong'ni ne ni nyalo bedo kama ikoe ni yawa ka ang' usechiemo to uchokna chok rech ukela. Inyalo bedo gohala ma duong' kabisa. Mak mana ang' wuoth e miere gi ema ang' nochandi. To kinyalo bedo gi system michoko godo gigo tibiro yudo. Koro ohand rech ng'eny e kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo watiek chenro ma kama achak kodi Maureen gi wachni mogik ahinya ahinya kaka ja ohand rech e pacho kae. Ohala ber. Ohala ber. An asetimo biashara, ndik be osendika. Akonou kane wachako chenro ni an jafwambo ma gi dho ngere en journalist. Ohala ber nikech in gi pesa ni moro mathin minyalo yudo pile. Kaeto ohala ni bende yawo wiyi, oyawo pachi. Ing'e ni sama itimo biashara, you interact with a lot of people. You see another side of the world mok ine ofis. Kata in e studio ka you are very confined. Kia ka tiol idhi odi. But ing'e ni ka in ja biashara, kawuono aromo gi Ogindo ka, achako aromo gi, koro ineno ka it's a chain of opportunities mabiro ni mang'eny. I network. In yeah, you network. Kaeto machielo, ohala bende nyalo puonjo ng'ato discipline. You learn a lot of things. Kech biashara ober to tek. E iye ka iyanyi, e iye ka be ji wacho ni rech ji mauso gin mana jo klas 3. Koro you learn a lot of things and patience and discipline, gimoro aila no. To anyalo himiza ng'ato ang'ata manyalo bedo gi opportunity ni kik icha ohala. Iwacho ng'eny ji ing'e ni oko ka kinyiso ng'ato ni auso ohala to oneno mana ni auso rech, oneno mana ni sombi orem. Ok ong'e ni sombi irwako ogudu. Koro ok ijar ng'ato kaluwore gi gimotimo. Kaluwore gi gimotimo. Ng'ato nopenjo mbele ka ni be onyalo timo ohala Nairobi ka. Yeah. I would encourage ng'ama nopenjo no gi any other person manyalo gombo donjo ohand rech. An ane Facebook kocha, they can, ginyalo inbox too. I can, anyalo assist gi where I can. Yeah, because Kenya be sani awinjo ka ji ywago housing levies ng'eny odhuro, and then there are also no jobs. Koro ing'e ni ok inyal bedo abeda ot ni tich otami. At the end of the day, nyaka iyud yo moro miyudogo kaka inyalo konyorigo. Yeah, so kik wane joma timo ohala ma, kik wakaw gi matin. Mbui yudori nade joma dwari e mbui? Nyinga ma nyinga to Maureen Odira, but an gi page na. Ng'eny ji sani ong'eya ni Fish Mama. An gi trademark na, iluonga ni Fish Mama. Nyathiwa motho napako kabisa. Fish Mama na no en emogero. And most of my clients gin joma ne en go e college, gin joma notiyo godo. So I am what I am because of my brother. Yeah, so mbui kanyo iyuda ni an Fish Mama. Maybe ng'ato nyalo manya, anyalo miye namba na mar simu. I don't know whether it is allowed here, but maybe later on. Yeah. Mana mapiyo dini tiyo gi thuolo ni ing'eni jo ohala nyaka rere koro nikech in bende iriere ariya tichiwo achiwa namba nikech mae thuolo mintiere godo. Namba na en 0721 98 47 33 and inya gona simu anytime. Mama kendo. 0721 98 47 33. Kamano kigochona tiyuda, kiorona message bende asomo maduoki. Erokamano ahinya. Cheryl, wachni mogik debed nang'o? Anyalo wacho ni kaka kambiwa no wase create job opportunities nikech kaka wan gi jok matiyo e nam mwalo kocha, e kambi ka be wan gi jok matiyo, kaka wan be wan gi jouso. Koro kambiwa ni osetemo matek kendo watemo miyo ji opportunities. Kasto kendo sani wadwa donate boat e nam mwalo kocha. Koro Global Tilapia watemo mondo wainua ji, wainua mama samakis, wainua nyaka jolupo mwalo kocha, yeah. To donation mar boat, ing'eni kiwacho ni donation mar boat okinyi ma kawuono, ing'eni jolupo neno chenro ne gisewuok e nam, sani koro gineno chenro mar mbaka oromo kudonate uchiwo yie ne ng'a gini? Mano koro jatelo ong'eyo kaka gitimo. Omak Global Tilapia. Yeah, jatelo, jatendwa mar Global Tilapia. En emong'eyo ni kaka, lakini en mbita idhi mi jok ma alwora kanyo. To kopogore mana mapiyo piyo, Cheryl, kopogore gi Nairobi, untiere counties mage kendo? Wantie e Kenya te, wantie Kisumu nikech wantie supermarkets gi. E supermarkets te wantie Kisumu, wantie Nairobi, Kisii, kendo iyudo ni ko jo Nyeri koni, Nyeri, Meru gichamo rech kata moingo Kisumu. Yeah. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Ogindo, in bende koro iwach wachni mogik, bende kik wiwa wil gi tho mago mag jolupo mwasebedo kwanene e nam Lolwe. To wach Migingo cha nochopo kanye? Jatend piny mar Uganda bende naneno ka winjruok moro nochwe kogno koda piny Kenya kotenore kod wach mar Migingo. Kwatieko. Erokamano, Sharon. Wach manyalo wacho mogik en ni kaka sirkal pok waketo migawo mar rech e ngas madwarore. Tamor kawuono e bwo tend moluor Dr. William Samoei Ruto ne osemiyowa lek mare, osemiyowa vision, omiyo koro sani wa develop a new fisheries policy to align with that vision. Gima wadwaro maduong' ni mondo waket migawo mar rech e bwo tad achiel nikech chike morito rech pok osebedo motegno kaka dwarore. Mondo walok chikegi, warid chikego mondo obed motegno mondo ota jo ohand rech e yo makare. Karito ratichgi e bwo Kenya kendo karito ratichgi ka gitero rech oko. Omiyo en gima kawo kinde to mano e kama koro wantiere kaka sirikal mondo wateg godo ohand rech ei Kenya ka. Mogik ang'eyo ni ipenjo ni Wach mag jolupo, tho mag jolupo e nam Lolwe, jolupo bende ka gidonjo e nam kacha gionge koda gears mowinjore. Like Wasebedo gi protective gears. Gwandruok mang'eny ahinya ahinya e kindwa gi nam ma koro donjo Uganda kama koro Migingo nitie. Nikech rech en gima wuotho. Rech is migratory gi dho ngere. To wan kaka jo Kenya wan gi hawi nikech wan ema wan gi bedroom kama inyuole rech. Nikech aoche mang'eny madonjo e Lake Victoria wuok ei Kenya koni. Mano emomiyo nikech aora kabiro to biro gi chiemb rech, mano emomiyo rech toko ei Kenya. To ka rech wa manotoki ei Kenya osebedo maduong' koro dhi to nyaka walawe kuma odhiye no. Seche moko wakalo boda mwagik Uganda to kelo tuomruok gi jo Uganda. Gima adwa kwayo kendo ne wasekwayo His Excellency President ni mondo obede gi winjruok makare e kinde gi Museveni gi Suluhu mondo nam Lolwe obed namb jo East Africa mondo ng'ama omi license olupe e nam Lolwe ka en thuolo maonge koko. And ang'eyo ni mbaka no en mbaka madhi nyime, ageno ni duoko biro yudore. Erokamano ahinya Oginda, agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono nyakwar Ngwajwang', mano Martin Ogindo Jakom, mano mar Kenya Fish Marketing Authority kata KFMA. Bende nantiere ka gi Maureen Odira ja ohand rech kanyakla kod Cheryl Ouma ma bende en jakanyo mano mar Global Tilapia. Agoni erokamano ahinya kuom thuolo muyudo mar twak koda nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' un bende uoro ote mopogore opogore. Geno mara ne atemo kar nyalo mara mano mar somo kendo penjo moko kuom ote mane untiere godo kotenore kod ohala mano mar rech. Orituru masani matayi nyinga Sharon Ong'ayi bed kod odiochieng' makare.